LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Inajua. Aku dah wasu kan. Jadi Umari maki wajan ini kita. Apa bako dah wasu suadi. Kalau sejamina nak sejamoti mo trial cakare kamera maka na uwa di. Kaya be mo mari di kau to ruako. Ye kamera itu no cottage ko mari cottage ko. Nung hiringa mabadi na. Hiringa mabadi na. Sani koro wawa chik pachibasi de ni adolo supporting ngoro masiria. But pesa joka to ne chamo. Macha ne business madhe manyi ngati chaki negi. Mera we wahano bwana. Ingeri bwana real kama no kuwe kaki bueno. Tudo wache kati ni wacho ni bwana ingene ma okliel ma waloso pesa. Mera kitana wacho kama no kinde kama dokongo ta wuotho. Yeah. So if you pay the wrong thing, you pay at the right thing, the wrong thing at the place. Yeah. Nini actually you mani pay bwana. Mumu mia wacho giro. Sije mimi na kubegiro no kawaje matek to kako dugo woke sen. Piwa. Bwana anan gigajets bwana kakuni ni anan gigajets. Igula giji mako ko jakoro kawi tugi mana mata wacho ko gore tugi mata du gija dugo ko maler kama tene wuya ati. Omari woni kato ko chungu kamera kanyo ti woni kamera onge. Omari nigi simu magolo koko te ini sauti ne modecho. An kata sani an dala but in kiwuoyo te wacho ni Umari tem na interview from home tatimo ni. Iwacho ni Umari adwa ni itim na interview tatimo ni sani do ngano home. But ka ukone timo interview gi home koni tatimo kendo wuok maler ma ngato ok ng'e ni atini ni kian dala kena. Aduh ngidi adhiye bando kacha kabidhiye kacha. Indi kacha choke place diyenye kisero wako ne mose galesa. Bas. Weche koro be. Ifu. Mose wako wuoche machal gi jatelo wuoche mong'ado piere gi. Mara urugo wera. Mari beri ka chiro mara dire content moko mang'ado ka goyo. Mari bera gi ikira ka kimakuria mera. Ni ana uwe kamera kama jata. Amen. Kasa shida na bisa kiro ka jate ngame yanyo no be macha gojo ni bwana adwa ni item na interview kama te already give chien mane setimo koro ka amiso na nga mosie bidima o ko dio kada wane wi utimo interview bera munyiero mera mutigo ba medidoge o ngere ne binge arira ka chwa ya tiene koro tikare uone de ngama na kaka tide duodore gicha bingeni gicha to nok mara miso Tomcha nok mara miso. Na maomera ilungo woka ngeso enga. Toka ngeso amiso bilungo mara miso igejana se urone nyaga miso pesa. Etengo. Nyenge bilungo cha mache nyinge. Bwana. Kwani dika amiso kluni dikenya. Aya kare go gena miso to kayo complain nang. Kare madeni ambe mine no kanariye kare ni uoyo. Kada jiwe mimi na kama a post comment mo to ko na mere se chamo pesa liel kuri duo no akore adi ko na dika penya ni ngamuri la no ko ne sa ji arabu ra ukanya dundo kama to ka do ke weche bangen ko ke tiduo
Badanga maracha be tabi dia itabi koro kadhi kodi. Adhi salenya. Terwa kone salenya koro maka. Kora yanyo mari. Mara kama mari urana unega nega be. Wadi mahima kontre. Gima jikia an kata ka yudo ke anya online okanyal makoni. Ano mari okanya jwa kodi mari se kona na chiel ni LTN. The meaning of LTN and Luo Trading Nation. Koro madiere no emitiyo gago. Luo kene go makoto kigo. Tine miji go trending. Trending ngani do unge umari no yananga. Apeji. Nitiyo mukio umari. Ngani badwe nitiyo ngamake pe jene president nga to wajene president wera no yananga. Kije bajaba. But ka ngato golo tum kata golo alba bro ya. Bona ngamo golo alba meniye. Sani ngani jongeni omari no golo ng'er. Koro ng'er ngamo golo ng'er cha. Sawa. Kori neno gik mineno timore gi Mwala gigi timore Tanzania, they happen in Nigeria kata pinje maoko. Koro gima chandowa piny kaluo ka ni gigi pok odonji. Ng'eni kata parodies gi apani luo ka ane manyalo wacho na goye malong'. Koro ng'ato jomoko pod okelewa oi ketho thumbe wa itimo ang'o, like ochala gima struggle, but we mondo koni an aluongora ni Shuja nikech gigi wan mwa introduce mbele kaka ji osebiro ng'iyo kodgi gibiro yudo ka be kare gina gik mabecho monego bed ni bede industry critics gin gik ma nitie kanyo mane momiyo kata nyalo yudo ka ji donjo kacheche e wer magoyo marefuo timore nade to kigine ina at peace ya an be neno ka an gigo amako ni an gi feeling an aonge gi feeling maka gigi abadu wangi migo ano tumbe ni ariya mama bawaje yariyo nyaja duoto gi ongere ma gino nego me to pok wero puodho cha pok wijo amantie to mamulo chunya mera ino ke wina chio ko kinyine ajio ko kin ajio ne nge dade mielo Freddy kone ko no kanya ro kod gutieno koro abira ni no kanya telo kon ta cheche ko kin do no wan ngi jatelo ko ni timanya ngo malida ko ni ko kanyo mari we amaka ni si umoroka sasa ba the last chance keturu simu no ariwa bedo na ngono otungles otungles ni seketu gino maber tiduoke na taka kete Sharon piny. Sharon duok kamacha. Kama. Sharon ni sawa. Dewa tunga simu piny. Amba ne ni piny. Anto kendo mara to un sawa, un bere uru kama. E system un sawa. System ema lich. Ka system un sawa to mano un sawa. Sawa, ino kineni, inkoro kwadwa neni. Ando ngudhi nene system. System. Koso nene system ya, utimuru nene. Wadano mi okuneni. Nikech an awuok e system. Man. To koro chalo nade uriluo. Dilo what the Nash pictures. Akue ka. Odwa kore ni long. NLTN un gadi ripo ko muke. Dak mukre. Imuko gango. Karo bed mana jago no. Marana ndalo chalo tiji.
In dala to chalo? Chalo city. Otunges buoge kako bedo no. Abuogi na. Pare ni koni to. Koni to Tiki ng'iyo malo gi yier go. Un sawa. Wili ni gadi chaga. Koro. Ndari koro nyoro. Ase na jago menyugo kinyi. Nyoro awinjo waka my former boss wuoyo. Nya mago clip adwa ni mondo a reply nego gimano awinjo ko wuoyo kama nyot attach kora koni nadwa ni mondo aduoka ne kuote nyo awinjo ko wacho ani. Togi Sharon poko bedo diere aneno mana bath wiye. Ochor kamera mabor. Aneno ka koro chikero. Ochikero kanyo. Sasa togi nyiri mokadek bende aneno ka chwanya kama ng'eny ani ng'eni pok achwanyo ng'ato be pok anyono tie ng'ato lakini nyiri mokadek ka chwanya kaka pesa in be adwa ni mondo awach negi wach moro madonje dendgi mondo ging'eno kaywara kodgi kata dichiel. Ani ng'eno se wach ni dhawo kumara koro kadwa wuoyo. But platform nyaka wachiw. Platform nyaka wachiw mane tijwa. Koro kumane kagi wakone achwanyo gigo. Nikech advice manya miso machal gi ma Pascal Sungu be naneno komiye. En achiel machielo. Pascal no si wuoyo. Pascal no si wuoyo. Kare wifi un go wajo dala madaso data gi. Kata anom. En mani ok anom kaka ne paro cha but anom. Yani an shago. Dongi ngene sama Nairobi to dongi ngene wifi ane sate but sani dongi ni manya samori yudo kata ka onge. Natimo nineno ka timo shoot mar parody manyien kendo. Amano koro gi advice achiwa nyisa miso na miso ino ko winjo be ni wuoyo ni rigi fan mora oko winjo video korigo be ng'ato ko winjo be ni kono ni ini semiela lock kia ngot kia unsubscribe ni mano ke kaka jatelo winjo be ni wuoyo ni kanyo kwa kwero to nitiere kaka wapiele kanisa ji ok nyal leme chiedh no karo ok bijowe kanisa no ji ok leme. Koro an go madwa ni mondo awachi weche ang'wen mine kuom ji adek to gichalo weche ang'o. Otugle suo. Koro kan Sharon bende nyogolo madane moro embe aneno ka chunyo ochwanyore. Kuongi wuo kaso Sharon be ochiw topic to wuo. Sasa koro an wachane Sharon pod follow live from abroad. Aneno ko network ma Uganda. But owinje. Owinja maber. Koro nadwa na chake ja former boss mara mano abiso kwangu. Ero kamano ro nyaka gone ni mar opidha ndalo moko. To no pidha mana atiyo. Adwa na duoke kuonde moko. Achako gi kar kana wuok Nairobi. Amiso nyawinjo kiwacho ni kanwa wuok Nairobi na idho gachi. No. Itinga ga no maonge gima chule. Achako gi kanyo ka kwiri ni riambo. Kise wuok ni wacha dier. Wacha dier exact thing manotimore. Kane ji wuok Nairobi ne wacho Otugle si makore we kamera aneno mabath wang'. Yo kamera yo chwanyore. Ket kamera. Koro amiso ne jotugo te ng'ato ka ng'ato ni miyo 1,500 mane ji dhi go dala. Nikech no kwanya wuok are Nairobi nyaka dala gi shows no pata dala. 1,500 ni miyo ji. Ane oko miya siling 1,500. Makopo ni nitinga nono
to kare kawa 1,500 euro na tigo nikech fare ne ok omiwa wan joma noidho gachi no jok manoluoro gi gari ginene gi ndara no ok ni gi ndara jok manoluoro gi gari mok mari no mi 1,500 per each jo moko ng'ado nyaka 12,000 ne giyudo nyaka reas moro kanyo kata ginyalo madho godo kata chai kata mikate to in gachi nwa edho ma kata mana pi modho ne ok ong'iewie koro kamana winjo kichaki wacho mar ariyo moko mora en niya in iwacho adier gimimora go adier iwacho to adier tigiriwore gi miriambo kisebedo ni wacho adier to wacho adier exact things manotimore ni awinjo kiwacho ni sama ne ane gachi nagocho ne G20 kamoka kwayo pesa na chulgo simu kiamoka kwayo pesa ni acham go lunch simu mana goyo nikech gari nwa idho gachi to ne onge lanje iye pesa be no kimiya to an gosiepe na ok dang' adeny nagocho ne daktari moro musiep na kabisa ma wuoyo go moyie lunch 1,000 ne insist mi maya simu timba mana wuoyo gi daktari mi wuoyo gi daktari okendi mi insist ma pesa lo no timbi to no winjo na go na kwae to kaka no re simbi ni poge ikwali ne joma ne nie gari te nyaka mane ok okwayo pe nyaka ma daktari no ya ni insist pogo pesa no ikwani ipoga wan atino no yudo sendi jakamenya no yudo sendi ni yudo sendi na yudo tindi ne wan dia beach ne wakawe 200 kami wacho ni nakwai iwacho ni mara rio nakwa Rolex soja en nyathi dala waka iwinjo en nyathiwa en naparo ne apara nikech Rolex winjo be ni ong'e ni every month nyaka orna sendi koro kane pok oro nyaka tarik mane wantie na aparo ne to ne ok oro noduoro na bang'e dino oke ikwani oran mana duga ndiko ni baba timu e oro idi poge ka ang' yor bang'e nodhi oro wacho ma kuomita machielo na winjo kiwacho ni nabocho ne ji mang'eny tikwera chieng' moro biro moko to ng'ama biro kod ing'ado koro tugles ang'adora iyuda ayudi koro ni owacho ni nokwera Amiso wacho ni nokwera ni mondo awe kia timora kia ni tape in fact nukona takone ni ba jok man gore simbage simni jok masebe man gore simbage ka moko to ginyalo konya makata en uto no en kabisa makonye ok gimora moke oro gimano chwanyo chunya en gimano wacho no kasto then kane an hospital na wuoyo kode to nyo winjo ko wacho ni ne ok onyal konya kata sani ok onyal konya nyaka confirm na to kor ko nyalo yie ni gina dier mago to korang koro kise confirm na to ti yie ni gina dier idwa timi ang'o koro ibiro chemo ko sibiro timi mami to gi dwaro duoko awinjo ni insani ko duoko etie masin duoke no adwa ni mondo anga winj kake duoke Amiso an waluto e kabisa ni sebedo ng'ama jatenda aonge kod kiwach ywaruok moro amora aonge godo kodi an kata sani madini binyoro noti wajik madieri onge gima da wacho kuomi to gima rach moko iwacho moko iriambo kuonde miriambo to an bende okanyal yie nikech an bende dhano sawa inga gi pesa inga gi rieko inga gi gimoro amora Amiso nya wacho ni ine jathum mokwonga setiyo gi jothumbe mang'eny to ine jathum mokwongo nyono dala wa monge kamae maka gimoro tema to idhi ma okipenjo I respected you so much na luori kabisa but an advice nya miya niya wuoyi kapan ya wuoyi to kiny ne tima sine wuoyi to kiny kia ang'o kia biure live ada wacho gimoro ng'ama selebo bed kamano inda gino se yany ema gino se yany jo se yany ji to onge to giduoke atieko kod ni aonge kod giwach gik mapenj ok yudo time gito to duoka gi
monda winja ne kaka idwa duokogi adieri ema dwa ni mondo wachung'e to awach adier kinda ona pune da kata kodi koro kata kinda pe chien be ke ya tieme bedo oyo do kenyal ana si chiembe lu wachumogi ni konyo ng'ato wuod kangeso ni konyo ng'ato wek lando to golo achamo kuwinjo ng'e kikonyo ng'ato wek lando weche ma mon par ni awa miso no konyo ng'ade nya winjo kiwacho no mari ni wacho no mari no biro dalani maonge setol omari no biro dalani maonge dit omari no biro dalani maonge kiao kombe matino seje koro ninde kidhi ka jiti wuotho go kombe gi dite to sama no mari biro limino no winji par ne kare ni baba big disi isi tu go kombe ni kato konyo wek chako lando ne ng'ato in kane wacho ni beti adak Nairobi gi chiega chiel ni wadak Nairobi ni go le oda no madnas dwara game changer kare ni dwa dhi keto kwi dagi beti to se otinge maber ni an mi go le ot mazinjo la kitam ne wadhi keto od taron ni ema no dwa seweche ne okitingo tool ne okitingo dis ne okitingo kombe same to me ambe ne okatingo giuto ne wadhi wachiemo ne wadhi chiemo od taron dise no kwatingo koro gigi chalre this mitoko no to nie urkan just come down ngama telebi ngama duong wawere gi duoko ne weche gik mwatimo ne ji wawe lando konyo ng'ato atigo kodi urkan onge kodi gi wat an kiere nyalo gocho na ya gimora mora miere marani weche manon weri go ngama duong ngama celeb ngama tani to go to ma winjo ni king of message koro wek duoko answer in fact answer mi duoka mora nyaka joge ni mane kiaya koro ng'eyana di malo kami duoko ni kodana di malo to in duori ni duogo piny jomoko penjo ni duoko ne nyaka go tugle koro kanyo en kosa achiko ko akwai Brenda Nyarumbi ing'adori Brenda koro tikuda wawinji baba Charoni winja Brenda Nyarumbi win pole Sharon iyamo wang Brenda Nyarumbi Ngawinjo kisija kudogi leo ni mana menya yala leo ngama le pante bagu bas man jo Nairobi chala ni ngawuok oko otugle so kwa winji kar Brenda no odiyo ni piny manade ya ne kwa ke maraj kutwa uoga ne oko twa ukang'enye adwa ni jamaa pesa chala ninga yani enango mara kota winji Sharon be winjo an ka winji to Sharon winjo aneno ka kare ni luoro yo kangeni data na mose ke gore no ene mamare ogore no koro wach marwa wacho kar Brenda Nyarumbi ne iluongo ne Nyarumbi jani Nyarumbi jana winjo ku wuoyo ni kia miso no miya lewni kia otimre Nyarumbi ja concentrate on your marriage weche manono welew chunya gi weche manono mokwongo amiso nigi mon 4 nigi mon 3 imin monde gi poko wuoyo lewni go samoro nyalo yudo ni monde go ema nogolo na la umo tuang long gi sade Brenda se chakudhenyo go lane to en poko nyuome dhok gamiso to monde amiso to ling ti to en nga mondo adresa weche mag lewni to sama ne ane liare kanyo no wuotho duto en ng'ama no winjo ka ng'ama ka kwang'a law koro Brenda Nyarumbi ja respect to bede kinda ko gipok na cross laindi an be we cross lainda to an raj
In fact anarach makidwa cross line da kamano to ok abi ng'e ni in ng'ama nade. Abiro kwanyi kaka yudi no tabiro njawi mang'eny ok adwa weche manono. Bed gi luor gi chuoji ng'ena chuor ng'ato ang'ama nigi dalane. Ina kia kata in gi dalani. Wek leo chunya gi weche moko manono go. Group mar Timamiso no kudwa loke timo tugles loke uru timo tugles we discuss tugles e Timamiso ukoso tich ni ukaw nyinga u discuss ni le Brenda akoni for last last warning waluore to kana chaka winji no wuon ki benyo la ani no ki wuoyo kuoma tibro yena ng'ama nade ani be okwa maro rega kodi be gima nyalo riwa kodi o aparo ni ng'e ng'ama gimoro riwigo we leo chunya yin aluoro rakodi tane no kidwa ni cross laenda in lewni one ng'iewogi mibenyo godo limni no umbafu asetieko gi Brenda wadwo kuom Beti Beti ni mare long wakwonga chak gi nyako mo mar wakangolo mochaji iluonge ni Merilinda nashi yuda maler Merilinda be nigi tuo moro ka kokonyo ji to lando Kevo mam noluongi Arambe Kevo mam Uda Sembo noluongi Arambe Merilinda in makora wuo kodi ni dhi gol ling 500 ka Kevo mam bang' golo 500 Arambe mane Kevo mam oluongie ni wuok oko milando Kevo mam kia kako otimore kia nade kia ang'o kia otimore kia weche manono mang'eny. Koro in gi shida achiel Merilinda waluor reko adiri pokini yuda Angolo karwako gimirwako ni Angola kia an pokini koda Angolo but we content tuka nenigo ang'o miyo kanyo koro lal bwana ok iwuo yawa keta ne simu communicate ang'o miyo kiwuo gi Merilinda to wewe kiluoro Merilinda ok we wuoyo makori wacho gimoko Yuda Merilinda ni en gang'o en sakaja bed luor Merilinda nyalo kona ni nuchi dhie kumari wawinjo gi jaodi mane okigolo ko jione jaodi mane ni wuon utonga. I'm proud of my wife Chiga and Miriam Nyasa kwa bondo I'm proud of her to inchuri ni you can dey jabu parwa nenu gun tams keni tiyogi tams magide ija igadi Merilinda aparo ni 500 mani ola na duoko ni ola ta duoko ni wekleo kwa manono go nduo ko ditaka ngolo moko miwa ko mag siling 100 itenyo na dogi ni kanyi dwaro fea to kikwa ko mari tie iketo nyinga Amiso en ang'oni en owadu ko tuori ko tidwaro yenye ng'amo togi go Nairobi mari ni nyalo siemo ng'ato di kik bi Nairobi imbisa kaje Nine ma Nairobi no kosoro midake to chakuti dhi dala iluongori ni promoter to une jok manobiro mag turo ndoa mag ji ute ji mondo wangu mondo nuori ni kethi ile ugo chunji ni promoter ni se konya ne okabiro madei ni mondo konya ge thuon to pesa mani onga na duoko ni Amir kudwa ni kalmo ni bi igolo na koro ni awacho ni Amiso ne Merilinda kikimia yanyu makano madwa yanyu gudo Beti taki nyon kigi confuse ga yanje ayenje ni kake pango manadwa na nyi Merilinda grubu ma untiere cha we kuru leo chunji nudwa nusiku lier chunji awinjo ka grubu no ni Sharon kia ngo Sharon nu ne gadundo Sharon no ne gadundo ne intie seche mubenyo la uno ne intie adundo onet Beti
Sharon dede do da dudo beti pode temango. O temango. Sharon kan tega dudo. To mo ya temango. Adunde manedano. Ne mia upiloga logi wara. Ngamu di school we reason kan kaja class 2 term 1 tarika de. Kita ube keduoka to makingo bedo was to moingo ma. O anguono ni okayani. But next time ora dwa yanya yenge makiwinjo. Uwon paruno uya we de manyo ngama chielo. Sombi ano kutelna. Waluar kumpe. Wach beti kadwa chako Sharon to ini machako kodi ine mimi shida mar beti ni. Ine makare ni dwa kelo na beti. Aparo ni beti ange beti through in. Wa windo ka beti owacho. Ni oro na 1500 kana idwa gona dot. Oro na 1k kana kuna ni hospital. Oro na 700 kadu nyuma. Ine kabeta kodi. Kokongo indika na cheri ni uonda ni ngiduka mi use sande mo loge kapet. Mata nange ni ngiduka joma ni giduka ngeni jo mwandu na nyalo gigo ka mano tamba ya abika ikido pakeri ini mano broka machien chamo ndara mato chunga nye we are selling carpet itero ir customer mo itero ni onge du bena na wanda kake yudo duka kama ninyi beti nguda iwe nguda feni marwa nin giduka jal midwa loko ngimana ma feni dhi kawo mugero go kama mondo mi urketh godo oda Miriam no dwar jal ma Miriam ni dwa na riembi ka uno Miriam ema ne piero ode man awuok kan dala na beti nge mano in kata simba ni tekia idial koro an kata ber ma sendi mag broka go broka mo de broka go nda gi chomo parore moko ine mionge giko moko makibiro oda dong ni bire Sharon ginyalo waina riamo chieng mane beti ubiro oda manokoda beti nokona na ang'o momiyo adwa ni wacha jadieri paro na ng'uma noketha gi beti momiyo beti ne tungni obede kinda kode ne intie kendo chieng no notedo tong bokia tedo ne paro na ng'uma noketha gi beti duoka ante mawuoyo kata dhi mbele. Wach joka ngeso tek pimo lakini koro chuna nyaka wabwa pim gi ang'o wasiya wachate. Ang'uma no kanye matungni ang'uma noketha kode nikech awuok kadhi oda maduong' to tungni ochako bedo gi kanyo roge makaduora iro ko otwe nyathi oywa An kor kabeti tanyalo penjo bokor kabeti kor ka jogo nikech samane abiro e shono aparo nyaka ng'i amiso kapodakia idong nitiyo kodos jasuba donge to nang'i amiso kodak saika obama mar chieth ma miso wacho na kama gik moka biwinjo to abiro dwoke accordingly kaka saa adhi kaka biro dwoke kaka saa adhi keni sani sadi kochopo sana adhi dwoke ka saa owinjore atwinji ni outungles in nyaka ichak bedo kamiso twango ma yudi amiyuda asemiyo ji adi nyiri kamiso twango nyiri tisechiwo nyafewa nyiri to ne in supply be in fact kan waseneni e shoto nwa bonja wangeni nyiro donjo the way mana chiwo do nyiri kamiso twango ngi right mana wuok gi ya koda ta ni kuma ni mia e beti ena disease oro kind beti gi an ngamone yo complain neni neko nikech inani beti du complain nani beti umituo ne adir koso miriambo ano kan kenda jituri kor ka in koro jituri go tin weri go kech moko setho in kaka na mi beti ni
Ayalo umaro monade kumiti e tiendara ki complain about Betty. Mang'eny. Kamanu ya nyoro gi Betty ni Betty wacho nyo ni sirwaru opete maye gik mang'eny. Moleo ma iriembo Betty ma adang ni gi Betty gi nyathi e batha. Ka olo nyaka faya ka sambora gi gik moko ngede matres ka gole odi ka duoko laki sam. Nado kene Betty ko nado kene. Ni dok ne Betty kendo dalo wane manarach. Aya. Betty okode tadundo motone. Ano det modhi dala gadundo monindi ariyo ki achiel akena odet modhi monindi. Ya. To ndalo mane Betty date adundo manotone nantie. Na date nga. Dalo mane Betty det adundo. Eh. Ne intuo. Dong na date Collins. An ok ni det ne chuori no dake ot achiel. Aya. Ei samana miyo Queen ndogo ne intie. Ne antie. Koro amiso miya luor nikech jotija amiso thothgi bok tin gi awach ni ng'at achiel. Brother gamiso miluongo na Awaseno kende maparno kamiyo nyako. Daviki. Nikech nyoko dwa. Otungla amiyo nyako mok miriambo ma en Betty. Ni adisi. Ma support. Ndogo ja drum set na miyo Queen mok miriambo. Sama ne Betty osewere go dundo ma giyanyore achaka chwada dunde nyako miluongo ni Lilian. Miriambo ko sadier. Ye. Ng'akendo mana miyo nyako. Joga par na miya nyiri nikech ok ane ng'ama ne onge nyako kacha. Koro nyaka achiel miluongo ni Betty ni donge moduogo dag ni kodi oya ir adundo to duogo iri ochako dok ir jakibod. Owino musiepna. Ma jakibod mare. Awacho owino musiepna, owino bulldozer musiepna mana jawuotho go mana waringo go gapiko musiepna kabisa. Moweyo nikech en owe biresho nikech en. Koro luoro nego bed ni jokangeso team gi fans onego bed ni gimiya luoro. Sawa. In kana mi Betty ni duoge social media mi wacho na adwa negi donge. Komari. Kani wacho na adwa negi. An tie kuma nabiro negi pala kata gi kiss kata gi Betty. Kata gi mob ni mondo kora negi to. An ka mi nyako tiketiyo gi nyako kia gimoro ni nitie kata kaka ji ritore. Yawa magi to kora ang'o. But one anta winji, ana winji inuwo. Koro Tungles an na mi nyako iduogi yanya e social media. Kaka nadwa negi. Kendo niduogo mana komari ka. Sharaf bibi. Awinji, anta winji. Koro in sawa. Inuwo. Otungles pod. Otungles in mapoda wuok kodi. Sapoko chopo mar Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. social media. Komari kani kiani mbele nyalo chalo nade. Sama ni wuoyo ni wacho kaka nadwa ne na mi nyako ne dwa negi. To seche go wil ni no kin kendi mana mi nyako na miyo ji mang'eny nyiri. Tambo ka chun ji gi nyako. Nyako ka biro godo miel. Abiro promote band mar Kangeso. To wuoyo insani shakara nyako nyiri muto gi beyo kimiyama. Ana chiwo nyake moko yie ya usiwaru to yawa go kodwa to we. Kora niseche mane Betty yaw ni siwaru ngeni na onge Otungles dong mana di. Otungles bed maber. Eh? Otungles awinji maber.
kani uwe social media na duke social media manyisi ni kicha kidugo gi nyinga ma ni uwe tabro la unya ka LTN no te dongalo mana nyisi ni timu kinda mi gocho na mi nyisa ni bire oda makata wadao ti ye bira bati biro wuyo kod dong na respond bibiro mbedo piny ma wuo kodi wati ko wati masani wan nyithin ngata chia to sama ni biro ira mane kwa nguono ni sewe tich kangeso koso ne podin kangeso matiyo kanyo ay na koeni mokel koko mo was mo mi ga biro de kono but anange kodigi was kaka ni kwa nguono no ni neno ni koso na tambe kumana koso nie podwe na we ni kechiri ngamo kwa nguono emi wene to ka witak ni koso na ngato to kenya kwa nguono to wabiro rada ni kechato ngato biwo taling poda biro mana wuoyo beti achiel ni wacho no adwa tiyo gi beti chuth mondo koro abed piny beti nyara nyopa okamba dichiel in ibiro ketho oda to niyudo ka anyuomo kwach ine yudo ka nyuomo kwach rakido notat in fact beti adwa nyisi kawuono ni ng'ama inyako ma chieth guok mang'eny to kaka ni chieth guok no e kaka idhi dang'ni adang'a idhi bedo abeda kamano ibiro bedo abeda tim no ubiro wuoyo nyinga to an adongora puotha cha asepuro adwa komo in rundi an dalana makata to me Nairobi tibi ika e dalana Nairobi bo kama mire gi guns ni mire milo rigo chuogi beti adwa koni ni sianda ni mai tumbafu be wi kuti ta minga ni ben yero go bembe niko kiwe gombong mok donje wuoche ombong mirwake wuoche to wuoka irwake wuoche to wuoka gi wuoch moko ming'iewo mag angongo go imilori kabisa gicho mobarore tumbafu kiki chaki wuoye nyinga ke ine group team amiso wuoye gi amiso posters ni kuro funde ma shows die ni kuro with the wuoye to kifimu kwa Miriambo akwa ine message mora teuro na godo pesa isimbi Kwenye dio Safaricom forward ID ni forward number na mondo mi pesa mora mi seuro na alufu gi 100 mi wacho kia 700 kia alufu go kel kata LTN ka okubibo mari okubitamore ka mondo pedhe ne jopiny message manisio iluonga ni Brian Ogutu ka message ipedhi tumba idong ni wuoye nyingi ji idhiri ata wuoyo ka ndalo mana yuara gi Austin kama ni wuoyo in fact Austin is smart to put a salute is smart era luor mayinigo kuom umoja midwa ni bede gi na chwaji na sikwa ing'uono ni sewena baba kakidhach koda no mora ng'ato biro tena lim ni an kadwaro fair koro ang'ama tiki koro fair dwa tama to oto tagero maduong' malich machalo kama koro fair ma koro ang' notam bete taka yani ni pumbapo ifuo in kabisa kendo ifuo ibiro kwanyi kitho kata od ng'ato ibiro wuoye nying ji to chieng' moro ibiro yudo ng'ama olosore kaka neno kadi kwa kona machiegni Tanganyika makiyanya timuoro rini milri ni kelo no kimi meru an yudo kareta wasawa urugutu ni riek ne anenya tima choda la wariek nyati tuor nyata kwa bonariek anan tuor niam nyata kieng rachni berni manen idwaro kudwa nyigo tumba onge de tuom nyalo tiyo kod dwe achiel bang'a no yudo jagari idhi chopo go kure jagari chopo go kanye donge gari pedi bede yare junction nyaka saika to muchi opong'o gari idunga matunda moriw gi nyanya to dhi otow kati luokri merudhri mana gi magwanji to muya ni ile chieth guo abi woni mugi chaki wuoye nyinga gi chong mobam ni an siada na dongo ang'adongo
Anga dongo. Wich meru. Wek soka. Mukungu ibu kuwiji uo koda kada dikiel. Wakuwiji uo koda kada dikiel. Nikech nibire oda kijikni mokwal. Kijikni go ibiro go kare mana mar kao sande na. Iyudu kakiri wogo nini koro ni ibiro ge sande. Ni kao sande na te. Miwe ago kombe ariyo kende. Matres na mani yuda go ni golo oko. Koth goyo. Iwe ni otodi. In kichaki uwe nyinga in. In adwa laura kodi wan man to moling maonge juma migole. Chong meru. Kati uwe kodano kadwa weche manono winjo manjo mire urigo ire urigo in ke jamie an ngeni samiro mo koda jawa o kade miel aneti in ke jamiel miel mos mano tugle sunya gingo dan ti kadwa di kuma de Otungle. Yunja maber. Ananu angi maber kabisa. Kapok iwe wuoyo, kapok achako wach kora, pod koro in pod awuok kodi. Awinjo kiwacho kanyo ni eti Amiso nogocho ni Omari dwari laki sama, game change. Nogocho ni adier ni Omari dwari laki sama game change. Nogocho na ya wan kata gi chiega ne nyalo bedo witness na. Nogocho na ka wan gi dako. Koro nogocho ni Omari dhi alo game change. Onyita ni ya wadwara ni wadhi watim kode interview moro iro Omari game changer. Nutimo interview kaso kokubire oda. Watimo interview mane kotoka gi game changer ayudo gi gibeti. Penjo mara en niya. Sama nubire oda. Ubiro gibeti ga Amiso. Adier koso miriambo. In adier kabisa. Bentiere gima nutingo kubiro kode oda. Kata san manubiro chiemo. Tulo kumbe kata dis. To nuya nu chiemo koso nuya no tunu chiemo. Chiemo mwa yie mwa we chiemo. Pesa mani bire oda. Ne kes mane menokelo. Angeni kesu no. Nangeni abire interview kaduoga winyo ni dwa kel kwe kinda gibeti. Ang'o momiyo nukelo ni biro yale oda Amiso ne gi ot. To imbe in gi ot. Apenjo ranya kaka uono. Koro dana Amiso duoka kono gimomiyo no biro yalo beti e oda. Gin to in owuon in gi odi. Kayole Junction to Amiso be nigi ot Saika. Chieng' moduoka no. Atu nungi kwa nyalo kware mang'eny. Aya. To bang' mano, bendi ne kiwinjo ka Amiso wacho wach moro miyo beti sa odepangode. An beti muko na gi dhoge. Ano te mi an se mia pesa ani pango go. Gimomiyo ni pango ne akia. Sawa, ambe na winjo no miye fea, ma Amiso ndema no wacho no miye pesa. No bi opangot, ma duga nyisa Amiso ni opangot koso cham pesa. We don't care. Kor beti gi kori apani ni wasetiekore mi wacho maber ni eti beti no mi tuo. An na minya koma dwani gidong ma adier. Kor apani beti winja. Beti no wacho ni odwa manya na ketho nyinge LTN ni en gi tuo. Koro beti ala ni winj kuma tuo no yae. An na chiwi, an no ka chiwo tuo. An na chiwi ti dhi chiwo tuo. Oh, dangu penjo to ene munyisa gi dhoge nyaka simu kwa wuoyo ni nyaka tiega ne nitie ko wacho. To katendara kuma ni nyini onge siwaru no wacho gi dhoge. En nana oka wan gi melda gini wachungo ko kayalo u. To we ubo kwodi joka ngeso. Sa acha kukodi kata ni dugo yanye social media cha. We yok willi beti natingo gi fecha gi nyathi gi sande ne moko matin man gono gi lepe gi bag gi kiana ongede gi ga gi feta ka kelo ni dhako micha kinyi mataka chodh maduoke oda machaka bed ge oda ma kes ma ka plot kanyo machaka yal kod gi beti
ka gik moko lale plot nalinga uma podcast chak duogo ya WhatsApp group kipango ka kidwa nega an kod abiro ni sana podi mana tieko mar beti kod Otungles sawa kani duogo mi wuoko na isi obedi maintain odi gi Miriam nikech Miriam ne ni side na beti be ne ni side na donge adongo di cheng mase tuwi gi chigi kata chia adongo cheng mi se dwara kara ni sera na wuyo kodi ma weche no wuok ga tana yie ni paponge kun jatugo ngama yigi duoko mora mora okabi left kani amiso no wuoyo ko akanya no adressa kora address jite your address umari address umari to kumoto mo address no to onego bed ni koro kodwaro gima kuwe kende to no manyo tekini ayudo ka pache pod paro akei ko pache paro anya wuo mara Yesu achunya jaricho nikech pod ajaricho koro odhi wuoyo ko chakacho nyaka gik ma timore momiyo dhi ka police Otungles ni biro ka police wuoyo mara chino wuon sama ni biro ka police ne ane side ne kendo no ena ma lenga awuo sama no biro ka police ni side ne sijakata makoro wuoyo koro kadani monda wuo ni koro sani sedugo side mari aninge nan sani I don't care kadugo side mari anigi manyalo nyisi ni adier na mana chungo ka chako donjel tien tema bro chungo nyaka chiengi nega maigi kaka wayo akani winja ando nwani sama no dhi ka police awinjo ka amiso wacho ni no dhi ka police ko make an no ka maka miso bene in gi evidence ni na maka miso nikech amiso to oterre ka police kende kodhi gi bag kende manga mane maka miso ne en police mane wacho ne bandia ma fake mano make manyiso ni police no ko make no make gi fake police ko jipeleka kende bag ko yudi to yudo bag ka onge gik ma meka inunge nade ne gik moko ne ni e bag to se gol nikech ngama no kwalo no ringo to wegi moko kuma ka koro ngacha no seringo dhigo koro biro jitetea e social media ko wacho ni koro o addressa ni ti police do yudo gige na ni do mak bag I don't care about bag an gima dwaro ni amiso duok Collins watekre gi Collins ka podo pando Collins kako pano podwa bro dhira onge ching mamiso nyalo dhi wacho gi dhoge mabutume ni onge kod wach onge kodagi wach to ene manen wach dong coding mar mleva mana oro ni umari nash de wacho makaga miso do mak nikikan gadi ari dingno kata ko amni gol nikech badware nitie joma dware gima tuwa ga miso mane kinda ga miso nani Otungles en recording mane chiege mamleva obire oda ka pimonwa ni Sharon inam achan weito kiwinji inikia go we gik mangeny mane mleva wacho kanyo mage mano meda pressure ma wach ni kare gini ni koda gi wach sawa haya kano address gik mane chiege wacho e mane miya wacho ni kare gini amiso ni koda gi wach mleva wuoyo ka wacho gik ma true en ko bire oda to biro late to wacho ni nogocho ne Collins to seche go sechope gate tene oda yeno Collins wacho ni en nodhi ka jirani nito ne amiso nyise ni en nodhi konyango koro gocho ne Collins mondo yawne gate koro duodo to donje wala nade kes norumo nonego wacho tani Sharon ni kesi imeisha achana tu nayo na report case ni ka police nyaka sani karmiyo man ka kisolve case ni en owuok odhi dala esa mano dhi dala na wuok mawe usa e kama duogo kanise kwa ngolo ngaduogo nyaka la kisama mabedo mos no kala ukata thum ni nena dong no kabi mito na wera gi life mara miso kabisa aduro dong na golo ne pesa koso no ka golo igolo nitie kumuse winjo ka nyise no duok na pesa mano chamo mabangeni no kotere lenda duto mbise winjo ka nyise ni miya dong da ochako kelo da kende kumano wachoke momiyo wako sana kodi kanyo mwalwero e bura kumichoke lie kumano ichoke matangano na wene miso kore kaka sani na wene kore lakini podo koda wena kora podo lawa ma bila kisama ma wera ga miso kabisa life mare no kadwa neno sama koru tero maiti eliel mudi eliel makoro ugocho ne chuoga mana weyo unya paro ne nyainda na det ininge na det nyainda ka okre di eliel liel dong na de
ema ni winje wach Nyaenda dong. Ha? Yes, ema na winje wach Nyaenda. Koro ka liel ema nodhi adundo to. Udhi e liel. Wach Nyaenda obed e liel kuro. Kendo ket meeting to meeting wiu wili intie. Owadwa ma Kolo ni kanyo. Kolo machuora ma weyo no be ni kanyo. Nyaenda machuora mana weyo no be ni kanyo. Amiso ex boyfriend na bope ko doge madwa wir. Ichoko liel koro sengni oromo go belo gima en. Ang'o momono giwacho ni penjo kar ni nyako ne chal nade. Mondo giwete kata berne. Amiso en onge berna moneno. Kolo berna moneno mochangia kanyo onge. Nyaenda berna maneno kanyo onge ndalo mana bet kode 2016 mawinjo no landogo. Wea penjo tungles. Esa mane utire liel dala an Nairobi. Pok no gola e group, pok no chwada remove. Don pok no gola e group mara miss. Ne pok goli. Una liel pok no gola, ne podan tie. Kunde mo kema no gola but mara miti mamiso pok no gola. Pod ne antie. Koro an kaka ne kanyalo chako program kara kanyalo wacho gik ma otimore momiyo ang'eyo ni eti thumni mara makoro ji wuoye osebedo nyaka dala makoro ji wuoye ni thum ature mar Sharon Nyarawendo. Kine awuok ndiko mari ma kaw kamera ma bed go piny ma wachi ni thumni en mara ka ji wache no an gi evidence moromo. Sawa. Pacha ok tin ng'ato gol thum tabukra ni thum ni koro chuoya ka giwacho no ni gik ma thum owere matima. Miso sewero wenda adi ma chuo ji to an pok ochuoya. Heartbreak dong amiso sewero. En pok ochuoya heartbreak. Heartbreak osewero dong osewero heartbreak. Heartbreak lito guma neko. Dong no sewero heartbreak to heartbreak negitimona en owuon notimona heartbreak kapok ang'e Kolo. Bang'e dong ochako gichwa heartbreak gi thum gi no ka gimiya icho giweya. Koso mano to heartbreak. Dakna bukra ka wacho ni koro ayuok. Ka yuagorane kata ka nyise ni gik moko amiso koma. Koro ino gimomiyo nabiro e social media kadhi komari nikech awinjo ka dhano complain ni Sharon odhi toke owuok ni en atur. Dong ji wacho kamano. Koro da nyiso jopiny mondo ng'e ma koro direct jopiny ma koro complain kata gikaw gichak gilandi. Joma lendo go lenda. Pach ng'ato gi kegi mantie na yie gitie gi pishi na gidhi ka nyinga na natur. Giyud go likes. To gibiro ng'e bang'e. Sama ne awuok nadhi LTN wacho ni anatur. Undala. Pok amiso golo wach mar golo thum. Pok udhi. Kudhi da utero maiti, utero liel. Thum ni ower dala koso nokower. No were. Sama ni were ne ng'ani nikech nyinge mani luongo moko koket kanyo. No were nyathi wa wer to no were in fact liel kacha kiani manolose thum ni. Ok ni an gi evidence kumineni acha tin awacho ni no were thum no. Aparo ni nolose Nairobi shomu ago mogik kwa align liel. Ineno thum no mondo lose. Thum no los dala. Amiso osechoko chuoga mana weyo. Ono ka life check kode. Koro neno wogol thum oyan Sharon koro direct mondo jopiny owinje ni Sharon rach. Kaluwore gi stage mane giweya. Already giweya ka tuo. Mano kanya dhi ele. Lenda dundo no kanya koso mokadhi. Kenda ga dier na dhi ele da dundo. Da wacho te magugi mang'eny. Kata ne gigoya. To da wacho fact. Koro sama an nokadhi nikech natuo. Nokawinj maber. Lweta nochopo. Kata buk mane chako godo liel kadwa wacho ni amiso lando nyaka ni ji dhi ore chiemo to ji wesande jok ting. Buk mane chako go liel ng'ama nonyiewo gi kalam dongan
dak ne gindike lwetgi kata dak ne giting pesa gi wigi dak ne gigo kwano gi wigi to giting pesa gi wigi mane beti mane ndiko koro nok mora na dundo to ni mora ambe nok mora samane udhieliel Amiso no manyo nyainda omanyo nyainda gisebedo ka giwuoyo ano kadwa dok chine gik masewacho ng'ama dwa nono wach gi jok ma comments maricho go gin gikawe e kore gichaka bana chako wuoyo gi nyakani episode number di jok mine no comment gina joka onge pogruok gina ahinya nyato moko ti iro mo kata yo timiyo pesa di comment kama benyo la comment ok binega comment bok benya comment bok mona wuoyo komari comment be kata gi yanyo mona watch LTN tok mon gi yang winjo gima Sharon wacho nikech sani abiro aneno gimo Mario gima Miso wacho koket LTN emo mi awacho ni nyaka bi LTN daro me Facebook bedo ka chandora tangeni LTN amine no gi piny ngima emo mi achunge LTN mondo ne gi piny ngima sawa amari to ke Tamiso LTN ando kabiro kataka Tamiso bedo ko wuoyo ando kuda sawa iwinja anta winjo anwani haya koro gini jogi notimo ne ya Otungules jogi no dhi dala ko dhi dala to bedo piny kuodha dala jogi kano bedo piny kuodha isemo Kolo iwinjo mondo Kolo were koda kabisa nyainda no mabelien doko bire nyainda kanom nyaindo biro medo jaka Miriambo ni na jakuo na jachode na kuelo kaka no wacho no sawa kana chodo nasepenjo ni kana chodo nyainda nodak gochot nango nikech wacho na nchiege nadak gochot nango to kana kuelo na winjo kumoro ko wacho kanyo ni tina kuelo to nakwalo nyaka simu moro ka wat ne kiani mar familia ne acha kadoke ode poda daka kana ndechuo Okani kuelo to lingo nango nyaka sani dak no se wacho to no ma no lingi wach kuelo no nyaka samane gipango golo thumni koka gigolo thum kato en owuon emo dhi ka jakadere to dhi explain about thum Sharon mo Mario wero ni en kuoma sawa gipango wer gin gamiso ka gisepango tiwere thumni ni Sharon no chando nyainda to nyainda ni kende machakuok dhi ka jakadere odhi explain about thum mana Miso wero ko explain gik mo wer kuom Sharon nyanawen kane onge no kata Miso wero nyinge anna dinge na ni tumnyo ko wera nikech Miso wero nyainda nyainda ni na chando sawa to abedo gi information ka undala ugo tumni gotieno uwe ikaw saidale liel kanyo tigo na simu tinyisa ntinga no kona nyaka video call dala kanyo ka winjo thum na winjo thum no mo explain na nge thum ni Otungules kana li thum ni kama nye evidence na link ti kacha ka duogo joya dala achiel kuomgi obiro tenda go mongo to biro nyisa ni Sharon nge gima timore Amiso weri dala weri liel marach simba mana kao gisechego ka wan gi wuoyi mokella message no ni Tamiso ni owera maber koso marach ing'ena nakia gimoro amora podi koro ni onya wera marach ama maber koro agocho ne Beti nikech Beti ni wawuoyo wako siepni tapenje Beti ni Beti mambo to doka ni po apenje ni tawinjo na Miso owera kanyo owera maber koso marach nikech ndalo cha nochoga donge to mano kwa wuo kode no achwanyore to dhi ogolo we to jibe gona simu mang'eny dala kuro no wer marach koro daka information kuom Beti no ka recording na to tere group Miriam ko sadier Rotero mada wuok e group kanyo donge ma bane wach ma wuone marach ma nyise no jara to owuo marach to woche te una wuo marach mokelo na woche te mano dhi geliel kelo to no kelo Beto no dhigo no dhi ko gojo kangeso woche na Beti no dhi ko gojo kangeso onge shida kana winjo wach no ko yuare Kolo mar oduogo opimona kaka ne en na ling no kawuoga Miso
Kolo manager ka gocho na tawa ni warom Kisumu mwadhi event dala. Kwa chopo waromo gi Kolo Kisumu mana oro ne fe. Kolo no wacho na gimora mora kuom Amiso. Kolo manager mara Amiso. Ma wacho ni wer mara wegi wer. Chieng' no kaka ne Kolo nyisa wach ne tarika akene tarika 20 ama tarika 10 kama. Ken tarika 8. Ne dwe mara 4. Taka usimba tandiko ne Amiso message ka stope kiko gol thum gi nyinga nikech nasebedo informed nasebedo full information ni Amiso golo wer dwa ya nyago sawa ta stope ta nyise ni wer kame tuo biro share na oro ne message were gi yugi moko mano wacho ni yani na manyo kaka awacho ni eti odwa data an na senge ni wach mar date bro wuok e yawa andong na kwere ni onge kumora mora du mara 4 nandiko ne message no en message mandiko du mara 4 kanyisa Amiso ni onge gimora mora mosedhi e kinda kode ma wach kata message no doka wacho doko golo wer doka tango message mana ndiko ne makata wede na sanindo to kaluor mar wacho makata sani makela Amiso kwet wamenyo wa kamera kata tero e TV opogore komari tabiro tingo mo mana Amiso sanindo okadwa be mang'eny ikora dwa tamra ni koro Amiso loso kore Amiso loso kore amba loso kore ng'ama wacho ni rach odere ni wacha ron rach oyanya okdimo kore denda tadir poda bro chung godo Amiso kana kwero ni tikeru ko wero thumno Amiso dio wer Amiso golo wer no adok ka Kido producer an Sharon ka penjo Kido ya uwinja kusa wuok enda no wawinji maber kabisa adiyo mana computer malenga apenjo Kido ni Kido Tuma Amiso golo ni ogolo na koso Kido duoka mano pod Amiso ni dala poko chopo del 17 koreka umari koreka kapok kataka jogo pango duogo Nairobi koreka e mad ndalo makoro wad ang'eny ka Kido miwinjo kuida gol na thumno gidoga ka wan Kido jere apenjo Kido ni Kido Tuma Amiso golo ni mawinjo no yanyano odhi gole to Kido duoga gidoge ni thumno no golo ndalo manu chwanyoru cha to sani to kapar kodhi gole mano producer mane golo thum duoka naling ma wacho ni kare koko gole ni sawa ochopo det 17 gotieno aneno TikTok giwani joge osipe na mane ni kanyo pod okuo koda beti ne ma pod no kuo koda but most of nyiri mamoko go achiel moro ntima pod wuo koda mabe watna ogona simu ni wadhi release to wadhi golo thum cha Kisumu tanyise ni thumani ndong ma Amiso werie mano fan wuoyo gi Sharon ateni motimbre nade tumodhi ogol yama yie gol to koluongo nyinga wabiro wuoyo gi ng'a wabiro tieko ga Amiso kiwan iwinja maler magochona koro kana wacho ne nyako kamano gidhi golo thum kacho pod 17 nen saa 3 saa 4 odiochieng' to thum osewuok ka thum osewuok gin giwegi machak giorona ni thum osewuok wich thumno kadong' werie achiko ita e thum akunga winjo chuora mana weyo kiwacho niya Atur Margarian nochando to ng'ami wero ni posechego pod ukawinji ni pod amanyo evidence ka Atur to kan lakini koro nyainda ni to nachanda dir ma Nyasaye ok miriambo nachande kaluwore gi stage mane wane kode stage mane nitie gi mana nitie nachande an kako wacho nonyuolo 1995 gik mowacho ni sijui 85 go mago meke ende 85 otimo gang'o yawa koro awinjo kiwacho ni nyainda Atur Margarian chando nyainda thumni aling'e ma winjo kumoluongo ni achieng' nyawendo gi nyiri mochano lakini pod wigi kanyo ngi gima Amiso nyalo wacho na ni eti mano puonjo jo nyimigori ama puonjo nyawendo kaka nyalo dak ere ya koda puonja chieng' gi nyainda nikech nyainda moluongo nyinge mokwongo Aturo chando nyainda bang'e to chako luongo na chieng' nyawendo gi nyiri lakini pod wigi werno ok en mar puonj ka en wer mar puonj en moko manyocho wero chien ka lakini ma en wer mar ayany gi ketho nying ng'ato man mana sewuok ni ane moketho nyinga joma luonga na Aturo med luonga Aturo joma yanyo med mana yanyo
Napenjo Kido ka thum owuok. Andiko ne message. Andiko ne Kido ni thum Amiso golo. Osewuok. Kara Amiso no yanya mana kama. Omari mano producer. Ok na gocho ne ng'ato. Boka gocho ne ng'ato. In kara chieng' no be na gocho ni? Date 17 na gocho ni Omari? No kigocho. Na manyo kaka nyalo donje e wach ni. Producer no se nyisa ni thum no gol na ndalo mane wachwanyore. Iwinja maber? Thum kosewuok. Producer mataka ndiko ne message. Amiso yanya mana kama e thum. Ka en producer dong onego be noduoka niya, Sharon, thum no ok mari. Ha? Producer duoka ni pole. Ka producer se duoka ni pole, taling. Taneno ka TikTok osako trend nyinga. Iwinjo? Gi picha na. To chuna koro kinne ka biro ko Mari awacho no Mari ana dwar life me amonda wuo nikech koro an gi full evidence. Ani atur. Japo modio wera, akwere ni kiko wera to wera. Owera kanyanga machuora. Oluongo nyaka nyinga. Producer nyisa maber ni pole to no nyisa ni thum no kwere ni kik gol. Mago evidence mo ng'ato nyalo wacho kara ni mano thume. Wacho. Dong ng'ato wacho. In koro sani kata kiluor ni joge. Ok ida wuoyo. In lenga kiki wuo nikech kiwuoyo inyalo negi. Anto to awuoyo gibigi nega. Anarito gimondo gibigi nega. Anto wacho nikech nawinjo ka giwache group kanyo ni tisha. Gidwa lal koda poya nono. Into idhi timni gicha. Koro kara gilal koda. Tadier koda bro wacho to podo kaluor. Omari adwa nyisi mokwongo kawuono ni an de onge Amiso ni gitimo na ni nogoya ka Amiso bedo. Kata de onge recording mam leva no oro nani evidence. Omari an kaderi kata sani do kwa ng'iyo. Ok miriambo. Kata sami nena wuo kod ni kata gik mawacho gidoka wache e social media. That is true. Sawa. Kane Amiso ower ka yanya ok miriambo ginyo sadheni ane mano yanya. Ok abitimo ni ko yanya tur. Ok abiwuo nikech atur no ko nyise no game. Ok obi game. Achieng' mana winjo ka owacho ne jinis judio machieng' no. Achieng' no is not makato losa chieng' to bi bedo. Chieng' ene na chieng'. Nyako ma nyaindo se date miluongo na chieng' onge. Nyainda dhi joka Sharonde. Sawa. To Sharonde go te ne wigi te kuom nyainda ok obedo te. Sharonde mose date go. Sawa. Koro an Amiso weya ayue mos. To koko nya weya ni kochopo ni odwa bishana koda ni ka wuoyo ni to da bishana koda no ora. En jok madok ne malando ji mayanyo jigi. Gito kwa wach ni oro gi kata sani thum ni golo dong no gole studio. Kwa wache ni en moro jogo no gol thum. Wasa ntiku mawan wase wache kata an Sharon ntiku miso ose winjo ka wacho ni en moro Kido no gol thum e YouTube. No. Mom yan ka kide myself. To wacho ni jiora ni an ni dhira. Esa mane Austin Sismat makoro guro nyinge group WhatsApp oketo nyinge Austin ne sijui Austin ne kwaleno. Sani gil ndalo mcha. Sani koro Austin otimenade makoro nyinge Austin trend group mwisho. Ndalo mane Austin kwale. Ninge ya Omari. Anna kiai. Ang'o momiyo koro ndalo mane Austin kwale to no wuoyo e social media. Aya, ndalo mane Austin kwale to Otumba be way social media. To an ka way social media ka jitetea kaka stage mane antie an koro rach nikech ndalo no to nji na wacho ni mondo wuoyo e social media kaka ero no mi advice gi jo ng'ad rieko ero nyaka kaka iwacho. An dira ngara sani udhira dhi mondo wuo osana kepo go berge rach. Ka chodero pogo tama pogo berge rach. Ana kia ni chode rach. Kosanta ana bela nyakia ni chode neko. Ana Sharon na kia ni chode neko. Dong chode neko. To chode ok nego mang'amo yie no nege.
Pero gin ginge ni chode oseneko. Gin ng'ama ne chode nego ni. Dakene gikawe gi yale kapok chode onege. Amiso wacho kata maber ko wacho maber no yuda e ot moro. Ni ka poro dak Obama. Amiso akata ode Obama kia. Yoda miso Obama. Ana nyoda miso Masaika. Tana misa ngiyo Saika. Ana miso kangiyo Obama. Ot ma wacho no niti no bire yudo kwa bed. Yudo ngato kata kibedeo. Oromo nyisini ngani sero wadegi. Mona kukelo ko dakro penjo kapok no dhi kata kapok ngani otho. Ndalo go tema no dak Obama gigi ni makoro na yude koloni. Dak no bio penje ni Sharon ni donge ni sero kol nani aduno. No dugo penja mana chieng makoro wanindo kode ji ariyo odeni. Ko penja ni eti awinjo ni adundo sindo kodi. Dak no wede koda e ode. To no se yuda gadundo. Kano yuda gadundo no dhi koda e ode nang. To kano se yuda gadundo ang'o no support moda bed gi manager. Mago penjo madwa ni sama wuoyo ti wuoyo nikech ma TV ni okinyal luore. Sami wuoyo no tambe iduoko nikech sama penji to nyaka iyiena. Ko kidwa yiena ta wena wuoyo kenda. Jomadwa ne igo dune. An ka Sharon and an onge gima luoro. En mane ya? Ani gina achiwo. Ana weyo. Onge gima luoro. Koro kiwuoyo to an ka donga winji. Adwa ne awinji duondi eka mambe dwa lawane. Koro sama winjo duondi kamano ta winjo ne wuo gi dhano. Amiso wek wacho nani ya ni ti gima nie kinda kod onge koda gi wach. Amiso ema ni koda gi wach moyo kata kolo mineno no. Wach an go ga miso mopogore kata gi kolo wuod rongo. An to na weko. Kolo no goya jua miso. Kolo no goya jua miso. An ga na miso do weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. Miso, mana miso be recorded moro kanyo. De onge doka makone miso. Nyaka sani. Ka chia mise mane wuoyo kamacha. Na feel penni madhako modak gi chuore. Koro chuoro pango nango ka chiegi mane wacho gik mana oro nigo. Gigo dongin go. Koro jok modonjo ma koro wuoyo ni kiewo mari raspiang. Gichak gino kaka Sharon nochak wuoyo tien gilu. Gikawo points. Sawa. Joma dwange gima laro ga miso. Jogo choma tiru penja. Ama gi watch giro chakrene mondo ginge gima walaro ga miso. Tamiso gima pod walaro godo ni. Ko biro rumo. Saparo ni kata ko wer kanyo ni tiji odo ji nego ji dige Illuminati. Karane ma biro nega obiro oro jok mo wacho mondo nere mo chwer go to biro yit. To kapok jok moro biro nega kako wacho no. Pod koko biro beda. Koro tem piyo or jogo nega mondo remo mondo kwane kwane jotombe madongo mar twero ga remo ka mondo yit. Tan ga dirani ane man gi nyota maka miso oro jogo monega to nyalo yit. Koro miso tem ior dogo obio neg Sharon. Sawa. Already kata sama wuko dini. Amiso wach ni maluwo.
evidence te nyaka jok mane usemiyo namba nano biyo nega osendiko statement maber adhi kelo guilty en nyaka jomuoro negi pesa amisor jogo biyo nega to karembo osechwer tidhi yit kendo idhi medori to koponi okioro jogo nega kaka ilando uyaw group mar nega no kaka winjo lando no to kare pod wabro yware kodi sawa koro tem ilal koda piyo kaka iwacho no mondi dhi malo it kech mane target mari akia ni ng'ama omiyi paro mar nega no ikidhi it kapok igolo thum mar ariyo mar yanyano temi nega mondo koro thumbeni 70 gi wiye kata 100 gi wiye owinjire to temi nega remo chwer remo ne makosechwer ni tidhi it wuod Kangeso in mawuok kodi Amiso winjo ko Tungles wacho maber ni en nyako bi e show Kamiso poko iwinjo mari ko owacho ni na det ga jama manotono Amiso kanonge na det jama manotono to jama no to notho mo maki sai an won no ka golo kata silinga an nadhi kaka ng'ato nyalo bedo gi pain ni jama maki nikech nogo nyako an ka nyako manoweko wuoyino tema no dhi modonjo ne wuoyino kech jokangeso gi to thoth gi ni weka dong jokangeso gi to ni weka sama no wek wuoyino gi nyako ma Yasaika kano bukore ogo nyako okinyako ni dong nyako ni mano odhi ripote momake an dong kana weko manager to manager no go ng'ano na dhi report manager kaka nyako chano dhi report adundo momaka dundo elo kambe na report manager to manager kidhi makita Miso me advice mabe wach wuok wana do chim Miso ni Amise mano me advice no lal da make kaka nyako manoweko ne ja backup ne no mako ja backup ando yaka da mako manager ne nikech an manaweko manager an gi right mar mako ng'ama weko kora Miso dhi adressa ni koro wacha kuna ni abedo odhira Amiso wuod Kangeso ng'ama odhira onge gik misetimo na Amiso let na kaparo nikech gik misetimo na Amiso kinyal advice ng'at isebiro dala kisama dier ma Nyasaye odano kogo kiful mi bede piny kiyalo Tungles gi chiegi na temo juchini mamane tin mane an godo nikech nan gi piera nono ni bedo piny ma oloni kikombe ma keto ni moke san muchamo muyieng mano piera nono ma Miso yanyo nuchiemo muyieng muwuok piera nono mine ni yanyo ni poda wuoga kodi piera nono mine ni yanyo ni owil ni sama ine show tigocho ni chiegi kanie oda kendo ni otenda noket ni pesa to chiegi koso pesa tagolo pesa na ofuko tamedo nyaka sani poko miya 1000 na porodo nyaka sani piera no to wango to piera no maporan go kindi kata winjo ni idugo monda gamni sa yasim sani bigi chiegi mondo wabigo yodi obiro gamo sande na manomi maglo giglese na maki poda bro wacho ni sande na niyo ito ri wacho joma biro yodi biga ge sande an already mekani kata kiwach na se chieme yodi achieme sande na iwacho maber ni sebedo kimiya ga pesa an pesa mane miya okadagi isemiya gi luti 100 isemiya kata wati 100 moko tisemiya ni monda dia chieng mane Collins olal ni 300 manyi so ni 300 ni miya na dia ted go nikech manager ni sepando mano koro ni ola I don't care kara ni miya beach 100 mano ni miyo giri nikech nan giri machon ambe ni spinjo berne kanyo da ka wuoye ni kore bukori ni kyo ni miya pesa wach mana agombo ni wache ni beni teaching manose maka migolo 30k mubedo piny mondo wache ni nise konya Miso an gi mise konyo kuoma okane inate konyi nikech kata nanga na chiegi ruako dako iwacho no wuoth kwechi lawa ni tie ma chiegi ruako kida na approve kel chiegi tiluongo kata approve ibiro ya Miso ni gik ma wache social media gin true to moro ng'ato biro nyisi kata ji biro fwenyo ni kari mana Sharon wacho gi gin adier koda approve no kana dwa lando koda biro lando ni kenda biro nyisi kiere go dhako no
last time ni wacho ni waricho kani winjo recording ko bedo mo wach ni mano chike winjo ruo ni dhigo dhako no marach koro sani da nyisi ni chiegi ni gi sani sana ga mutoto ko ni tichiemo wacha nanti machiegi rwako nyaka sani mano golo pesa na monyiewo pesa mano ridala mani wacho no okan pesa ot ni go simu ka nyako no wano gode oda to pesa ne ni saika mara mano gol kioro ni poko chulte poda banto nyaka sani Amiso kidwa chaya to chaya kikia gimani sawa seche mine ni ukidhi dala iwe dhako nokech Sharon ema temo juu chini sawa inikia ridhi lando ni in mondi okwechi dio kwecho katanya kwecho sama nyusiti kanyo kwecho adhi eltien ma kwecho momia ni kwecho kata chiegi no kwecho sami yongi to kata sama inti odenya nikech yudo onge lwedo maromre koro kiponi niko kao mona ngwen kata dek idwa jigamba goro ni kori wacho ni eti in mondi beo te in iromo iromo amisonge ngamo romo makana joto wadango ntie kuma giremo sawa ngare nyabedo galufu kata 100 to ntie gimo target mondo tim to pesa okoromo ji kwecho te koro kini wacho ni chiegi okwechi anda kwecho anaro na bro kwecho wake wacho no nikech okaromo to koro ni yanya ni akwecho to an makwecho ni dong chiegi kwaya kosoko kwaya kele mondo approve luonga kata saika mabugo ya saika kuro maboka bibiro tanda pani kiduo Nairobi ka winjo ni Beti wacho ne Beti mondo duogi mondo binyona maber binyona maogi masebero gi full evidence ni wacho ni yana Nairobi adwa nyisi Sunday na michieme bwana bro nyisi Sunday na michieme kokutogi kokuwitogi an gi masha yite mano nkichi Sunday nom la kisama oknom saika dama la kisama kapo dak la kisama chiegi mano biro getiende kudhie shodala kokwanne moket ni urubag mo bomo tingo mo ma ko wenya ke odi ma neno ni Sunday ochopeo sawa omiya wacho ni chiemi Sunday na lawa bor wako woche na bor wako sawa kaka na nyiso Beti nyara wasi seche mi wona maracho lawa woche na imidhi ko goda dundo no nochune mo duoko na nyaka woche ni winjo ma imbe ni wuoe okelna sawa be woche kano kelo poda yurago be pod ni thot kanyo nya bigo mai chwadi pielo koro miyo wek chaya ni kineno kitajo nying jodala wate ni luongo nying baba wane meroka ni mondo jodala owinji ni mondo chaya sheria nitie gimbe jodala wago gibe ginono gini one by one kaka nochakore ka giwatch LTN kende miyo gidonje LTN na gi Kenya LTN koka gi watch one by one gi follow to gibiro ng'eyo true sawa ni kori dhi gudu mbaka ikawo nyainda uloso godo miriambo mondo orach Sharon kendi ikawo chuor ng'ato mana weyo sijui 8 years ago yawa 2016 ng'ama na weyo 2016 sani wan 2025 nyaka sani niko kabukore dika jaka dere digolo gimoro atum mani goli okraj to miwero na nikech nyainda de dokiwero kanyo akapar kado dhi ogolo gino nyiso ide ungi nyainda sama nyainda bede thum macha wuogi madhi bet piny ka jak kaderi ka nyiso jak kaderi ni eti thum no wer godo Sharon chieng meroka jak kaderi dhi nyale ka nyainda ko explain ne about thum to ka nyainda se explain about thum to nyainda na dak to nyainda no biwero anga bona bacha ri to mara Amiso wor ka ngeso luor ber ana mi luor na mi luor makata an wuon no kagolo dhoga kanyiso Kolo ni data Kole mano penja manyise sawa kono doge mabutume mabimoni kada sanu be piny molos Miriam kweda ute nikech awinjo ka Kolo bo comment piny kan nyacho okdhe siji okdhe ang'o kato kudheo katudheo anase wacho ni gima doko moka ngeso onge ape Kolo kenda nikech ng'e dala wabe onge sawa koro insa mitingo msalapu wadu nise yetingo initimo mana ni etika Kolo tiketo pe to gigi okdhi matek to so weche to weche rum to ka Kolo ne mano tami manyo me yudi miket pe discuss Sharon sami discuss Sharon
Sharon to ni ode. Aonge od wuoyi. Ani mana weko ni dechuo. Ani ala mane wanga. Sani segoro na we. Ninga otrend. Amedo ngera. Iwinjo ni Okimi kata ko ni ero ni miya Okimi ino wuon mi watu nyango Okimi no. Okimi andi kore patu ya ni Sharon miso mi Okimi. Nikech Okimi milando no to ine minge kumane yangu. Sami wero ngado ni Okimi social media. Pachi pa ngoto ngado ni senindo go. To sami wero ngado ni Okimi to ngado senindo nyaka gimane chinono. Almost just 5 months. 5 months dong tuwo se woke dende ngado. Okipenje manager no kaya me gino sayude. Mabe I don't care kata ko yude kuro mimi siwezi ongea. None ko bedni seche muka awe ti wacho ni Sharon e dhigi ngani eti. Ena nyisi ni entok nwati kode modwa pimore mwange chal maro. Ang'o mi kore ng'amu dhogi mochalo do nyainda no. Do nyainda machalo do rechu no. Kasi buko rike dhigo de social media. Ni koro itimo go interview ka Jack Kadere. Kiwacho Miriambo. Miriambo ngi ng'ama biro follow to adier ji biro ma follow to comment. Sawa. Koro sama uneno utimo interview, onego bed ni utimo interview ma ng'ato kelo nono gini en true or adier. An sani kata nyainda ne mabie social media LTN tayie biro kode. Nikech kanye mane wacho chakore teng'iyo ni gini noya chien ka to pod odhi mbele. Chien ka wachang'o. Ng'ato nego ng'i chien ka, ng'ato konego ng'i niya ni thumo wer Sharon jitoke owuok ni ene mowere. Otung'le siwinja. Anwang. Thumo segol. Ng'ato nego bed ni wacho ni yawa. Gima de mi thum ni wuogi en ang'o? Kech thum to kapok owuok takwero jagol thum ni kik igol thum ni. To golago ka thum tiwer ng'achiel lakini kik nyinga wuogi. Nan gi full information kowuok e band no. Madok ir producer magolo thum. Producer nyisa maber ni thum to nogol na kane wachwanyore to kopar ka thum no idhi gol. Thum kogola teka dok ir producer. Producer kar kwara ni thum ok mari ano choda mana ni pole. Koro jingamo ni Sharon osewuok ni en yatur. Kendo ke WhatsApp ipango mondo te mari gi Sharon. Otitel san go. Samune no wacho ni mondo ne okane be ng'ama nyalo nega group no nikech ang'eyo ni ng'ama nyalo neke group en Mike Majako Galo. Mike ito kata Sunday wabro romo kodi ko Galo kanyo. Gomongo kanyo wabro wuoyo kodi. Be akwana na sendiko ni message kaya pa ne yudo. Gima nyalo kodi yonge. Sharon. Mike nyapiga kwino ni. Tudabere. En ng'ama simple, onge weche mang'eny. Anto pok awinjo gima Mike owacho marach. Ni sani Mike no dhano. To Mike no ema gikete wuoche marach. Kolo ne dare tielo marach. Kolo ti neno kada kom kang'eny kamiso. Lawi tero kane kamiso. Nikech jok matero kamiso tang'e ni Kolo tatero kamiso. Kamiso pogone ni Kolo marwa weche mano wacho ni Kolo marwa ne dongo. Kolo na miyo wani nite mano wacho beti kikumirwa nyathi tuo no. To tuo mane ywago ni beti no mine mano kadwa ni Kolo marwa obi oyudi. Kwere wana wani kikayude kanyo. To kanene mabe kata kanyo de group no de ntie. Ineno gima timore. Ntie guok moro kani Maryland. Maryland no kwanza ano winja. Otungle an no senyuola de chien. To nabro to de chien. Maryland okiaya. Ayudo kondiko na message WhatsApp mara sani. Adi point gino kanyo ndiko bok akiani angolo akianango niki kanyon Nairobi. Amiru Nairobi Wednesday Maryland insakaja. Maryland inda dagi Maryland misim ju in berbere Maryland no se mi pesa kidhi nyumo chiegi. An kata Maryland ne makiano orom nade. To Maryland ka nyaka tik gimana loso go mari ni kaka danga dhiko mari Omari adhi alos go kara kanwa Omari nyalo video mwatimo kodika video mimako na ka wacho ni eti alando wach sirwaruni ni eno kabak sirwar Anan Sharon gima nyalo timo mani mang'eyo makara sani adwani mondo alos mora i post na kanyo Anan alalo ni kabak sirwar ka puonjo moko ni yak sama ji dhie bajo moko wichore ga dongi Ano wuon arwako sirwaru dong ni waenda plan since samoro nitie marwako sirwaru Maryland dhi okawo gino koro okete comments.
okawo picha na oketo mondo koro jiol agombo ni ji follow gino mokwero kwanza LTN omed yudo likes gi comments nikech awinjo ni an magero LTN abiro gero nikech an be arja LTN koro kata biro mago picha duk tabiro goyo mondo koro joma dwa comments oken joma da umo wenge gi um Merilinda ni akemo ni Merilinda ya unyinga e group Merilinda ukiaya otungla ndalo mana mia mitu Merilinda nenti kanye ana kia Merilinda ngema chini but nonga mabero karo chaji engi kite moko ni be nyibuoga niki kadhi Nairobi koro Merilinda ichisa kaja kuzuinsa kaji governor Nairobi to Merilinda ni eno comment kumora moro rome Mukibini biro gitibini timura gimi timura no to ane kama ane mabambu bembe ni mu Merilinda wek nyona ka en kide chuo ango momi okwame chuo to en ngani ok mulle ma ko gusngani to en wembe en nango kwani en nango ma ndango bukre ni koro da comment gi nyinga o manya kapishi na comment go WhatsApp kucho se ya una ne kimane an Merilinda in ki biro na kaka na wacho baber ni ya awinjo ka nina comedian wacho ni ya Sharon adwa lalo ngama mulo ma Amiso kodwa e kaka ambe na wacho na Miso ko biro ki en to gimonyalo tima onge sawa koro comedian miluongo Nina iniseluoro mi bukori mi wacho gi dhogi ni dwalar kodwa nikech awacho na Miso gimanyalo tima onge pod awacho ni na Miso gimanyalo tima to onge nikech nitie gimonya tima dose tima koro sani gimonya tima no ema pod onge momiyo in idwa timone nikech timone ota en mondo timo tame koro idwa timone ida konye timo nikech en asewacho ni gimonya timo onge sawa akeni Merilinda pesa ni mibuo ni Nairobi Merilinda Tungles yeah sami chat gi Merilinda nyise oteme golo nying Sharon e dhoge sawa to kipiye wil ni sama gikuoda to giriwa go Mariel tien kanyo enini e group gi ma mopandi no to gigo podu chak wuok ngowa elela do elo sana be elela elela mopandi nyenyo elela kuro gik magipando timo gipango timo na Otungles aseng'ete sawa Otungles kik wiwi niya kata ino wuon kik wiwi niya inyang'eri Nairobi sawa tinyang'eri dala to nitie joma kata sani ng'e nitie jomokia to winje ni Otungles to an midani sama we social media thoth ji ong'eya to nitie jomakia sawa to kik par niya ni koro sama kora wuoyo ni awacho ni Amiso gimanya tima onge nitie gimonya tima nikech onyalo tiyo gi jok mokiago mondo bi onega kata okonya tiyo go e kwer okonya tiyo go to already sani an nase adok kendo kuma yae an gi evidence moromo joma noseoro nyaka joma nosemi pesa sawa Maniso chieng'o ng'ato nolal pier ng'ato biro bedo tago maliet ma ng'ama biro tho elo dhoge go bunge Amiso nosewacho ni en osekwero fans ogere gi Omari gi Sharon dongi koro fan manigi remo manigi monyuol kata madhako manigi thuno kaka Sharon wendo nigi thuno to nigi sianda mibedo go kata bed no duong' to nyalo puodho kata bed no tin to nyalo timo gimoro kamar Sharon kama to tek to seng'wenyo dende moseneno noromo ni en odwa nego Sharon obi onega anantie kende en gi yawe ni onyalo luonga na dhi onega obi dhi to kadhi no obi onega lakini otem nego Sharon Austin Smart nomiya dweche 6 kata mana dweche 3 mokatieko an ng'ama oriemba ka Amiso onge in fact Amiso ne ok oriemba ng'ama noriemba onge Merilinda Merinyoho in adwa til kodi scratapulously horizontally and octagonally mbafu Gidhulumu mondo jopiny moko winji kaka Sharon nyara wendo kama ok winji adwa til kode arieta Kizungu no mit mananeno ni dwa deal kode ang'o tuona gido gi Kizungu akole ne ha Merilinda
adwa deal kodi scrapulously, horizontally and orthogonally. Mano tiende ni ariedha. Mano to nidwa deal kodi chada. Koro jungle. Merilinda okiaya, chakiae. To ano otemo lando mondo med ochwake group mondo nega. I don't care. To nanya sa mong'eyo. Dhano benti matore chiel kata ma mwana to koduogo. Ane kapotani, Merilinda kikubuogi to kolayo to guom kaki guom. Owe milo regi mga mano pesa. Moruma hindi ko malongo Merilinda. Onge. Dak mani nye. Angi nyono kamara. Daifati nyono kamara. Otuke. Meri nyoho. Ubafu. Abro mi chira Uoi milori. Il bro mi chiedi io go Mi Miriam bro nyon. E wadi gide tuwa. Ngani Marilina kinika wacho to giwuoyo ka gima mondo gisema mondo koro chuo ma e piny ni kik wuo gi Sharon ni Sharon kumodhi to neko Sharon kumodhi e pogo tuo Sharon kik wuo gi jothumbe mamoko bwana sani koka dwa miel jothumbe go sani koka gocho na ma koka giwacho mana ka wi ging'ich sani kor ka dwa dhi miel ma kwanza be sani ok adwa ng'awera sani adwa An Merilinda pokna kuni. Be ongu tieng masi kuome nyingi Merilinda ine manyoche Kenya. Ni kia le pamiso kia miso no mia leun. Leuni ko nyase koni ni MCOJ. Mabe no biro kamiso kane manakelo. Nigi leuni go. De kao girwa gi katimiki won parumi. Ibenyo kono lime. Entarwa. De kao leuni. Kini chuo to kobe de chuo. Waja watomi angoma en kini chuo ni. Chuo aja wadu bati moreko nade. Merilinda. Machuo aja wagi wadu wadu lero kono kone ni ene waromo. Ona makache taro siko keto nyingi ji group kayo romo jigo Mario. Wadu wadu kende. Yeni Merilinda yeni kia kwarwa. Kwarwa yeni kia. Kia dawa be. Ibro neno matek. Ero denyo la. Koro Merilinda ini midwa dara Nairobi. Dosi to nungere maromo na Nairobi. Dosi prato. Ne okutim Merilinda inonge giminyalo tima wek denyo no lim golani go ingi thuno da onge go. Ano kadho nyathi. Guo. Merilinda ningeno chwanya mang'eny mari. Ane mawinji babu, ana toke kapura winji. Gimani kucho an. Nya Omari, dhao ni Merilinda kona niere kaka donje dhao mok mara. To en mane dha pera donje dhao mok mara to en uwuon to modonje no koro ne mare. Kote en jaoda biso koso en nyathigi koso nyaka ngeso. Ni promoter maturo uteji, promoter makachia. O promoter di. An bebe da se promoter shede na nyithirwa kokanyo kendo inyalo gora miso duango. Se promoter ngo. Moya group ndo miyogi yanya ginega. Ero se promoter ngo. Merilinda, anna kisama. Fesa kaka dhako wadu. Idhako ta nyako. Sawa. Ande poka machua fomari. Cheng mama chua fomari jaburo dhitedo. Poka tede mobi yeno kapoda kwa no chuo. Mine nilando nago. Sawa. Poka machua fomari. Ini kise machua fomari tukibede odiwere geto. In politi. Angana portin ma por koka kigen. Kimia uoni marashi. Merilinda wek chaya, winjo, wek chaji. Pero ni ingi pesa irwa kangolo, angolo wene profesa, ibiro donji ni jo angolo biro maki. Ingi pesa engo kure, pesa engo ngodong gira pesa. Gira pesa kambe gira pesa, moka doa misuse gira inya. Gira doa nge pesa mose konjo kangeso. Merilinda chaji. An kiko chaya begi omi ya luongo nyinge pok na luongo mbaka mokete group e WhatsApp kaine omi ya kete no dak mani ko luongo nyingo mari to nyako luong nyinga kwani no dwani mondo mari kete ko sono dwa nango Unda kona nia ni ani group team amiso ane matingo gik maji wacho tatero no mari ane matingo gik maji wacho isero mokoda katingo gi ndoko so traf to gi wacho gi nango mondo kik dog gimora mora mibiro wache kata ulo mana group no to yaw moro wabiro mana winjo onge gima biro chomo
kata giwacho gik mabe e grubno koting'o ter ne ng'ato ramo gi kanyo dong tiende gikuodho ji giwacho gik mabiriambo mabeti nyom milore go nooro na 1500 to onge kata ng'ama ka koro ot emane owacho gi dhoge na miso dhi opango ne 1500 mooro ne ji to yudo kanye to nopenjo la kod gone dhot ko onge pesa ok nokaw pesa Otungles, en owuon dong ema wacho. Otungles, Betty dong ema wacho gi dhoge, ne Amiso nomiye pesa nopanga ot, Amiso dwari. Ma penjo Betty gi dhoge ni to ino nyako, adundo nosesero modhi dalagi, midhi nyaka dalagi duogo. Sani, wuod kamenya bero ni sedet. Sani Amiso kendi chaki det, muwa yale wach wuod kamenya no ma Betty kia wuod kamenya kia nosero timore kodo nade. Sani koro keno chako dok ni Amiso da pango ne ot, ni Amiso dwari. Odwari bro chamo nyaka band, magi madier mamok pandi, ni Amiso to dong kendo fans. Miriambo, Otungles duoka ni ine msika Amiso munda nyisi fan ma Amiso kendo. Parna ne fan no. Mleva dako ni dong ne mielo fan. Koso mleva no ken fan. Emomiyo inadwari uwo. Ang'o momiyo koro an kaling to nalinga ka wuoyo ni odhira mleva dong fan. Ni komari owero wer mapuonjo jajawa ni odonjo ni owere. Bwana mleva ne fan mar Amiso. Kendo ma wuoyi miluongo ni Vin wuod Ugenya mleva. Monyuom. Manager mar Elvis Kadori. Dongo mayo dhako. Wewe yawa no. Toka wuoyo. Poda bro wuoyo. Kaka Amiso medo duoko Sharon kaka bro miye fak. Vin notimo na. Wachone Vin nowe miel Amiso. Mar Elvis Kadori. Vin mar manager. Vin to manager mar Elvis Kadori. Nowe miel Amiso. Kosi wachone. Nowe miel Amiso no mayo dhako. Yeah. Kwani ni siri? Ni siri? Koso udwa ngani ni siri? Ango mruta majo. Ne Otumba. Kako mari medo kaka Amiso medo wuoyo ka dress Sharon. Kaka ame abro medo wuoyo ka nyise adier. Ano kabiriambo. An ka riambo ni eti Amiso nokomayo Vin dhako. To Vino BLTN wawuogi Vin live. No. BLTN. Kikoti na kumoro moka biduoke. Obi LTN abro duoke. Tangi mokele LTN abro duoke. Vino Vina chela chelli ne. Binango. Vina chela chelli emo wachini dhako no. Dhako no weka de miel Amiso. Ni dhako no we. Vin. Mari, kokida LTN. Tukara wena LTN ni manage ni kaka inketi. Idworo LTN ni, LTN ni mari, kame chini miyanyo, to kame chini temagida kunyo to comment. Penji ni iwacho ni dhaka chela chiel mwange ni chi Amiso cha no yaka Vin. Dhaka chiel mane kel voice call ne ko wacho na go uwi. Manoro recording no bada ni ticket kanjo pinyo win kaka chi Amiso ne wuoyo. Ane mawacho, ane madana gol recording no keti mondo giwinji. Nitie joma be lack of education e piny kae mok ng'ini kes no ya kanye to dhi kanye momiyo koro chopo kuma koro igole ber ma jomoko yanyago no. San kata giyanya pod abro chung' mana gadier mar Sharon pod awacho niya Amiso kadwa kendo fans en okend fans mano kendo ne fan ne miele nomanya ka Vin wuod Ugenya. Vin wuod Ugenya ng'eny lakini awacho ni Vin manager mar Elvis Kadori. Apenji ni Omari. Mato kura penja kadwa ni duoka uruma. An go siepe na. For example kaka in go siepe ni to in gi nembe ni osiepe ni. Yoginye kaka in mani loso kod osiepe ni ming'eyo tigocho ne moro tikono no mera or na kata mana mia moro. Shida ni kanye. Shida onge oluore gi ng'iyo mari gi jogo. We leo chunya ng'ama leo chunya ni kiago choago simbe kiango kwene mara osiepe gin magra we leo chunya ni weche manono go ni kia Otungles kia no nigo simbe 20 e gacha koro nago gi simbe gi bambo ne simba Tapenjo Otungles
Nuadhi kodi dala koso nokidhi. Mana dhi mana nindo kangeso. Nuadhi dala. Bendi winjo wach moro ni Sharon no gine ne sorre gadul. Nini chori gadul. Ano ka. Dala kuma bi ni kecha dhi manindo oda miso. Na winjo ka wuoyi moro penjo dwa ng'eyo ot mana ninde. Wadwok wuoyi no. Awinjo kipenjo piny kanyo ni udwa ng'e ni Sharon no ninde od ng'at monde no dhi kanye. Dala ndiyo no kanindo ga miso. Na ninde od nyagina. Nyamin ng'ani nyamino owiticha. Cynthia. Na nindo Cynthia kitanda mwanindo gi Cynthia kitanda achiel. Sawa? Cynthia ne mo ema ebe waninde. Mane ot mana ninde kitanda. Lakini kaluwore gi chuny manano go emomiyo no yiena na dhi dala. Daracha miso omari miso doko yiena dhi dala gi. Daneko doko yiena dhi dala gi. Nidhi nego ne nyithindo. Mo yiena maninde kitanda ne. Aya, kuma koro duoge mwabere kode makoro nwatime timbego. Ode makaka chiege onge, ode maka okoto ba masaika. Kwa ya esho, owe complain yen fan ne okowo. An no kan fan ne manoko, an nangi pesa na moro muteru ka uba duoka kaka nutera. Mabeche ngano dhi esho no nwaido Austin ne mane manage. Austin sisma ne mane ndalo ne manage mari. Asho mafedha kusoma kanye. En umoja bamoro nti kanyo mar gorofa mamalo kama en gorofa nyinge make apoka doke bano kanyo en gorofa malo to piny ne nti ground mane jigo e thum. Bado gima timore an madwa miyo jok ma miela miso. In fact, mielura misa miso. We miyo jogo advice sani okine msi makamiso. Poda wuoyo kida miyo gi advice, ang'e mi gi advice kasetiko wuoyo. An advice mamiyo gi smooth. Samana miyo gi advice kasekalo. Sahi siwezi bembeleza punda kwa mteremko. Biro kore penye kucho. Giwe wuoye nying ji. Giwe wuoye gija miso go mere nyoho. Wekwero gini giwe wuoyo. Nyis jogo wuoye nying. Ka nying Sharon ema ko gol go thum to nyalo it. Gol go thum. Ka nying Sharon ema nyalo loso group. Gol nying Sharon group odhi mbele. Ka Sharon ema nyo golo gik mora mora e group no to nyinge onge. Keturu nying Sharon. Ikwero ang'o? Panguru nyaka nege. Ka nege ni mako nege to Eltien ok nya dhi mbele. To neguru Sharon nikech to ne Eltien dhi mbele kata na onge. Sinibiri ng'ie bwana. Merilinda ibro donje bugo mikia. Gik mimilo ringo go ite wuot paru. Ibro donje bugo mikia kako kuny. Mimilo ringi pisha ji. Dalo mani buogo jino kalo. An we buogo an wud nyagingo an wud dhako. Weleo chunya. Odhine ji kucho. Onge kwanza ng'ama dware. En kata ante ok adware. An gima dware ne onge an kwanza kowatna. Bakiaye an be kamisa akiaye be kata mana nying. Kata mana nyaka bede tima miso poko na duokora kode. Koro wek ga ya WhatsApp group rege pango nega ni koro support. Continue uru be kikuwe. Continue uru nyeu bundles. Nying Sharon obedi mondo group odhi mbele. To Merilinda ni to en dhako mane ma en chung ni ene tunde moriere molo tunde mon. Merilinda. Pa ni promoter makise promote ngato tilando mago ti promote ango ose promote jo thumbe adia wi ko wacho ni an amise mo mi ang'era an amiso ng'era no ng'e kuonde mang'era ang'a manya ko ng'enya ke State House amiso ng'ea kanye amiso ko ng'ea mandalo mano nindo kode mano ng'e ni an dhano oke mano ng'ea to jo thumbe mamoko to ko ng'ea nikech namielogi ni amiso mi ng'ea kwana amiso mi kateli to togi no ng'ea to rinde magindo ngotum kucho amiso mi ng'ea joto madongo mago thumbe kata moewe kata machalo primitive duokore nyaka gi fan ano wek chanda eno winjo ni ene jathum mokwongo chodo kose ne maridho gi ngas ano wek luwa pare wek luwa life mara ka en koda gi wach otungles nyise ng'eno chat kodi kanyo nyise na wacho niya gige nego okada winjo obi wach gi LTN samo biro wacho gi LTN damor to kuma gidhi wache tok tent kuro ka winj kamora to ka winjo gi tok tent abiro wacho gi ka Oja tu wacho
Merilinda ni kare wuoyo na mana maber. Merilinda, beti nyarawasi ka ombong ni go itere panel meeting orio donye wuoche, ombong mopango chieth guo. Ni beti wacho na ni eti na yanye. Na wacho ni na adhi ka LTN jomo fuo ma wigi ok ti. Adhi yanye kanyo ni eti utuo en gi kas nyachi lungo nango nyach dong. Yune machende. Anna wacho. Kaluwore kaka tungles inni ywakna na mi nyako momi tuo. Koramba kwere ni kikomi kolo marwa nikech kolo marwa posesamo nyaka gi nyak nyare. Kwani ene kende nyako mantie kamiso malawre koda. Merilino kata lawre koda, Merilino kiaya. To ang'o mibeti lawre koda. Anta mara oling'ti. Nyako machielo cha oling'ti. Sani koro kendo beti oro ng'ato. Ni mondo obi onega gisekore gi nyarombija mane onyuol gamisono. Nyola. Okodhi odagwa da. Miso ni dalero tiro. Ni midoro kwan monadi. Monadi mi midoro kwan kacha mantie. Kwan monade gin abas. Odhi kujocho. Weche manono. Ano weke. Ngane no nyara no beti. We ukao nyinga nu discuss un gi Mary nyo winjo. In fact beti abiro nyisi weche mang'eny. Chaki arito kendo kami wuoye kendo. Ariti in mariti. Gicho mobarore ine mariti. Mune winjo kene udigo ne kopelni donge to kata no winjo chwaki kata nyoji omudi eliel. Ine sa tende manemo wir. Mijeri. Otungwe sato katuracha kangeso. Ase konyo u kata ko nu lando jomuse konyo miyo chiwo monge sande. Ase konyo u mona miyo mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs manigi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e nambawa ma en 07111923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Kendo dhi nyaka dala mang'eni dhako to dak. Owe nyaka chworo dhi dak kodu dala. Pod un go nyaka sani. Ko awuoyo tungles ko saling. Uo. Ko sekia na miyo dhako mudak ko nyaka sani. Mano ng'a? Tie. To ng'ama na miyo dhako dak complain. Ok nyal complain. Donge ineno ng'ato kimiyo dhako to ngerito dhako. Dak godo maber. Macha na temo rito. To kare nobiro gi mission mar ketho oda. Ng'ato koni ni dhako ni chiegi maduong'. Mondi we dhi e ode. Koni dak mane ode. Mako winjo ni dhi ode chiegi maduong'. Ni e ot. Ma ine michulo. To ino ing'ene dhako mana chiwo ni. Nyako mana en machiwo. Ato wuod kangeso luongo tere od ndogo. To dhi nyiso niya. Ni kik iwuog gi Sharon. Winje dhako dichuo mapache tin. Owuok kodhi onyiso chi ng'ato. Ni kik iwuog gi Sharon. To Sharon otemo miyo bedo kanyo. Sharon be momiyo bitedo kangeso kanyo. Ni kik iwuog kode. Giwuoyo koda gi thuon Amiso kata sami kwero gibiro ga. Kwergi. Gibiro. Samudhi go thum ka kido. Mudhi go thum. Mane makwonga tero negi breakfast, sap gi lunch. Anasi uru joma comment. Mi uji mi ari comment. Maracha no kochuna. Koda ng'ato yanya. In fact, ng'ama nyalo yanyo go lai dala nani koro oyanyi koro dak e polo. Ne anto mor mara. Mitra seche ma giwuoyo, seche ma koro giyanyo jino. Anto mora. Nikech gima sewacho to gisewinjo. Koro kata ok giwinjo kata giwinjo gidhi winjo nikech gima ng'eny nyaka wach to giwinjo LTN eka ang' ne gidwoki. Koro kata ok gida watch LTN to ang' ne giwinjo through LTN. Koka gidhi giwache e Facebook, Twitter, dala wawendo kocha gidhi gilande. Lakini gima sewacho ni wach wuok Nairobi koka chomo dala. De paro di kate. Wach wuok e pis mamalo. Na apenji ni anya thewa.
wach manitiere kae ni joma nowacho joma noketo ni joluo ok wuoth gi asere to bok ting' runge bath gi pelni no ni joluo wuotho kai moketo pale nungo jide tinde tinde wadong' ma ji 10 jide koro sebetore bwana ka ila machalo beti nyara wasi magiyede chonge ne ni kayole runda ma ni biro keto na moro kae wadhi point moro kae apenje Amiso wach moro Amiso ni gima makone pod wanyise owacho nonge koda gi wach awinjo ka jo grube to insist ni anega dundo sama anega dundo ne noyie kadundo nango ok nokwongo donjo maka na nega dundo mondo yal kes ng'ama ngima ang'o momiyo Amiso kawa dundo kete gari ni dhi dala to dundo tho kuro kaso oduogo koya ka dapar oduogo koya dala kowacho ni anega dundo adundo nodhi owuoyo dala kuro nanege mondo wakoro wadhi wagola dunde bugo ayalgo koso odwa nang'o to ka ni nega dundo to beti to ngima nang'o to beti nonda dundo nindogo beti adundo nochamo mochako dhi nyaka dala ga dundo ento ngima nang'o nikech adundo tero tho aremo winjo tho kolo to chwe kamuk nyenda be chwe kamuk to en be don kare ngima kare an nanego ji gang'a kero ji sume chiemo makara joma natere negi hotel to pod ngima teni ya an gima danyiso Amiso ng'ani otungles mondo Amiso ng'e ni gik mawacho adier awinjo kowacho ni ok odnyal manya mabang'eyo to kopo ni Nyasaye odonjo e chuny omanya tadwa na ler adier gik mawacho e ode mademi achwanye tadwa na nyise true gi reason momiyo awachogi tok gin miriambo gin adier kachako negi sande na mabe adwaro oduoga Nairobi to gimiya ng'ato kinyayange pier nono sande mochieme omiya makata dhi wito to miya mara kiko nyiewo mara ne madwaro mondo obed kong'e ni gino ni e ode adwa na Amiso ng'e ni an chiege rwako lawa piera nono nikech achiemo gi chien samo chiene manokelo lawno chiege rwako nyaka wuoche na Amiso yanya kasa Amiso ni ng'ama dhoge kowinjo kata nyana dundo pok adek omanyo higni moko manoromo koda ni kia oromo koda piny moro no mondo penje kia nyako moro ni kia ng'a ni noneno apenja ka joma mer makata sami da penje joma mer go in gi sami penjo ng'ama mer iti penje no to mer yaw mari an owuon ema dikoro asetho kade an Sharon ni an iketho nyinga ni Siritwo Omari aparo ni jok matuo ok wach jok matuo aparo ni dikoro an nama dokong'o ma wiya wil kata gi dholuo koro ka wiya wil gi dholuo wiya nya paro yath namer mapenj nyaka jomoko ni buwinjo dholuo an namer kamer kata fua wach nyaka kuna ma iting'e ni kong'o kamadho to an idiot ng'ato onego yanya ni kamer ramjinga lakini ng'ato konego yanya ni eti aneko ni emiyo ji tuo kane wuone ma kong'o na amiel makera sa monego bed ni kare imuonye sadi imuonye wik ayen ga tikuon koso chwoye bada to family planning ma koro atimoni kane gigoya ma iyo wuo gidwa na bed ni koro katimo family planning ne gigoya nikech niwacho ni nyathi aja onego gol anama kesi kodhi ma jodongo mawigi rundore madwa dhi ai iyo ilienda mano to an go sure bet ilienda mano goyano iyo ilienda mowacho na tima abortion akiaga nyuol gi ng'ama jado gi ng'ama wuotho mano to oksa kuom yar meroka iyo ka kiwacho iyo ilienda ilishaenda kuoma kwalo ni
Kagimaka yawa giorna police obio maka obed evidence ne jopiny mondo terne gi barua ni tin na kwalo keja pani ode tadhi yega to ode to kata ka onge giminya kwal en ase kwale mane mawinjo ni ane matero ni ane makwala Amiso nego beni luora okada no ne miso wacha winjo kwach nonge koda gi wach but wach to in go koda to kiyo koda gi wach to ato an kodi gi wach wachan go kodi wuod kangeso kopo ni ya omiye miya luori no mari tamiso nyaka prove ni ya ane man koda gi wach okadwa rendo ni korada please LTN ni eti aonge wach kod ya miso ni mondo ji ong'e ni kara miso ne laore go mari omari adwa go agogi ni kako dhi makoduogo wuoyo ore duga mondo chieng' mondo ng'e ni omari ne onge koda gi wach ane manen koda gi wach sawa dongane ma kamiso wach momiyo nako ni simu koro kanyal bokora nada wacho ni ya aonge kode gi wach to nan kode gi wach wach no pok olosi bwana nyaka chieng' lose koka bro prove amiso na onge kode wach in ken kode gi wach to osekwer ni onge kode gi wach kik owach ni ya ni gol Sharon kaka winjo jomoko kwera ni wedhi LTN kia weche mang'eny kia nitiyo kodi loso ne ng'ato likes iloso ne ng'ato pesa initiyo makodi nyingi kethore bwana nyinga okethore kaka osekethore nikech LTN ok oketho nyinga samana biro na manyo kwe nyinga okethore to koro LTN ka nyinga osekethore weura we abi LTN no amene ketho nyinga an owuon koponi chiemo nyachamo gi nyinga nitie ng'ama osebiro gi nyinga LTN kan pok abiro do ng'an mabiro gi nyinga weura keth nyinga LTN kechokona simu ni eti an aketho nyinga LTN kenda aloso ne ng'ato likes gi comments sija kata we alos ne comments gi nyinga sawa to en chieng' mowacho ni eti owe wachno nitanyamaza tu ndabiro kedo kode accordingly straightforward to the point emabiro dhego ma points madongo biro chopo kuma koro biro nyisa nyaka kaka ne werno biro an go te omena wacho ni ya abiro dhi LTN wabiro dhi ka police miloso ka police ibiro losi miloso LTN ibiro losi sawa yaga sani ne mawinji Sharon koro owek lawa okakwere doga mopusore no wek lawa pole doga pole agone doga pole kuom pusore en olawa kabisa en olawa kendo kada kiny odhi etie gine ne etie mashinde no ochako go live moro mapek chako luong mana nying Sharon aduoga wifi sani tiyo aduoga chaka wuoya okawo kochako do achaka duogo okabiol jakinde makeyo koro wakewa te wabiro bedo jokinda donge to kobedo jakinda to biro keyo to korusop ni tie en oweya okonyal weya kapok onyisa jok maschodo masethogo kapok ogologi e bugo mokelogi okobi weya oweya hau Amiso wacho onge wach minya were go to nying to osekethore koro dani nyinga okethore kabisa jo TikTok gi jo dakadere gini ja TV nikech tero magi momiye no landi anapane jak nokie kumoyude picha na idono kato miye mina go uru nyaka moro ntie mago gi sirwaru mae koka dwa oro negi mondo jako post to mora kata ka gilanda miso ni gocho Kanyawanga Girls High School to abed malo giwek keta tur giket picha na koro giket kata doga miso gi edit picha na giket doga miso giket kata kang'eyo wang' nikech mane to masani it jalos ne miso posta kwai ka picha na moro ntie mago gi siwaru mae los picha no kong'io ka bede doa miso ka guom e dhoge tindik piny kanyo na tur mane pum moyit
An maranda no daka senen. Adhi oro. Aino kanya oro nikech ino kiedit gi. In pok aneno picha na minde kata kuminde koni Sharon Atur. Map direct point to jok maloso ne Amiso posters. Gigol gindike ni gikapo na gianda giket kanyo kama ne tu ka ji nyalo dhi e miel nikech gineno picha na. To gidhi kikamiso podi kikdok dala. Asagi nikech kuma chopeni ka no Kamiso golo thum na Amiso dok dala. Na selando last time no dok dala. To mogolo no ka nyalo konye kikodok dala. To ka picha na makoro ane Atur nikech mato berbera umora mago berbere pod nyalo ji nikech ji be soya bak sani koka ji gocho na tindi sori ji dwara mang'eny kawe uruma nyamono ji dwara uketi tunde keni Atur gikaw picha na makoro ji nyalo neno ni maya Atur kata mana ninde Kamiso ka gin gi video no kata kane mana ninde Kamiso no nitie ginya kawo to gi post ginya gogo kata gikete side moro to ginde kona Atur mi at factory amaji mi kata to dala kan to kuponi shodi pong nikech gineno picha to keti nikech anno kata ka Atur ni pod jio pod ok post anno ka gisetemo keto nyaka ba posters gi nying Sharon Nyarawendo Atur magi med na Atur Margaria Sharon Nyarawendo podo kane ka shopong ka uru picha na yawa twango mi MC ni ma kata manyadundo no obawo ni posters game changer onde kini Sharon Nyarawendo Atur Margaria mi kata manager manyowe tich ni sero kabi make duwa tich pesa ok nyal konyo ok bilok abed piera obed madongo to piera no se pimgo pawu pesa mana makan na tino kabe chamo market piera obed madongo kudwa piera madongo awene nyaka pesa go te kauru picha na uketi kata kuda kawa mana nyathibu chaku ket piny kanyo Amiso weto lando kama ne maisha mondo adake mondo ne ofura omor yawa angati menade mondo fans ni omed moro kuda godo los godo likes joma nyaka o TikTok okaw godo many go likes joma nyaka ke interview ka maweyo kanya inda gini to dhigo kwani nyainde wi makongo weyo nawe 2016 pod an active remba pod ringo sawa bang'e no ng'acha ka yudo wuoyi kosa onge boyfriend ng'an go mbona boyfriend no kuo donge gima ne omiyo konyal complain kosa se dinwe social media mu winjo ko mari kanyo ni eti koro okadwa Sharon nikech Amiso were ne Atur sani kondo koro ok bi complain be koka berne ni koko mi ang'e nyaka gi wazunge English emakia sani inbox na koro pong nyaka gi wazunge English moko manyan kana bro te kot Kamiso makani awacho ni uchieme sandena okanya keto English go na wacho gi mzungu masera oketa high level koro ait sani koro kopono damed ait kendo omany picha moro manyalo kudo wiya moneno keto gol beyo kaw moro marach maka ng'ato nando wacho ni mata Atur adier miketo no ji pod ompenjo ni oka ji pod chanda gi simu wacho ni oka mini gima Germany wero Germany be wiye be kaw picha moro mana kata kane goya ka kwalo tiket kanyo tiket ni Atur mondo jopiny ong'e ni kare mata Atur adier miketo go nyiso ni nokotimore nade pod ji ok oyie go jopiny moko pod chanda gi simu pod penjo ni mabe Atur ya nyako ni pod jaber ya ma ok apar ji pod question to miwero gi picha miketo manjo moko goyo banja to ket na kes kata moro na kwalo to go picha mama go ba winjo ni watimo mondo post awinjo ni udawro ni oma aro mari bro lando nyaka muda no mari lando go bro lando opo ni eno dong podong ngima ana landra nyaka kenda ka mari landra nyaka kende kata sani oli wacho ni chodo okochako dhir onge gima luoro manyaka chieta Ritha gini mano wera manyo cha chulo ne gi studio di Orlando ma winjo ni semanyo nyaka mondgi uda bede group mondo lawa wanawo
Mana chulo negi studio ka Kido Wood jaugana to wero yugi wero dhako machielo. Mangi gire urena seno ko post eti Amiso to mari. Mangi gi konyi lando. Man na wacho maber ni geno ne kanye bangolo thum. Thum sani hit man jogo teo yanya kabisa. To gima pod anyisi mokwongo ni giko mare thum hit ga gi 1 month. Bang 1 month. Geno dhi bedo kure. Ani seketho nyinga iracho. Okaneno ka otama somogo. Sani ko kareko kuon ma internet olal kanyo Nyakwaramogi kaka inyalo neno kanyo no endo akia ni olal gi kanye akia no lal kora kone akia no lal kora Sharon ne lal gik masewacho go te awuo kenda. Sharon pare ne lal pare Podo kiwinja? Sani to koe winji. Alal kan kure. Asewacho ni ya. Amiso setimo neno moromo ma jopiny oseng'eyo ni en mana nega nikech wacho gi dhoge. Gino romo koda. Mano ok gima onego bed ni ng'ato dhi timo godo ni da dress Sharon. Ni naromo gi Sharon kodhi lima Dundu. Bwana in mane lima ni sesera ino wuona Amiso aduga ni Omari ino ngise lima aselimi nitie kumisa so jomano yudi oda osedhi odhi wacho ni eti Sharon omiyo Omari tuo nikech Omari nodhi limo Sharon Basil gini ka oselima nitie kumoselan nege ni Sharon omiyo gi tuo ni negi dhimo Sharon Lima nyaka jothumbe madongo moka bi kwano nyingi mabe okawe primitive pache tin ka pach buoye. Jothumbe madongo moselimo kata mago ke ok kata un kendgi. Mang'eni inda emodong' mondo bi olima mabe ang'eni next week obiro. Next week inde biro lima. Inda mang'eni next week dwa biro lima. Mondo koro dhi olana miyo inda tuo. Pache tin ka pach buok otema avoid akum jothumbe nikech ne owinjo ka koro jothumbe koro era adwa dhi tero fans adwa dhi kuma kama fans moko oseduogo adwa tero ka Elisha moko adwa aluwo godo bang' Austin moko atero ka Tony moko atero ka ng'ane jama iluongo ni ng'a jama moro be nitie kama tinde ka fwenyo ni go thum mosiepo mari Nash mano golo thum ka Moseka Jude moro nitie ka embe go thum embe nyaka bi aterne fans moko koro manya kuonde go nega mondo kik adhi koka bro dhi kuonde moko dwago to mana ni ane mahero ka hero no kadhi bo kadhi tok ni koro owuoyo mondo koro jothum makoda sigu ni Sharon ang'o wuoyo mari okonya jothum koka orona nyaka pes lunch supper breakfast sani koka jothum mora miseme koka oro managers motemo wuoyo na weko gote masani koka chulo rent mana gi lor pache tin ka pach guo rent mane manager mare ochamo managers koka chulo ni Sharon ni koro ketho nyinga mondo kik ji wuo koda sani ko kisera nyaka wazungu English emotama dong iwinjo kumoro kanyisi ni English emotama wacho English emotama kada wuondo na somo to ka somo lakini wish wan godo ma ibere gi kizungu matin sani de in loka bero gi kizungu kusande kora go pichni gi wazunge du anga poko ta ko du to ngato kanya na tur koro mena ga kora wuotho gi wazunge du koro bro wacho nang omiya luor ma korka goda bro miye luor koko miya luor no dio address ani owacho na yugi abro nyise nyaka maiye mang'eyo mamoko pod alengo okada wacho mang'eny nikech LTN pod ok rum sani mamoko nitie mapod kano pod okada wacho sani nikech LTN pod ok rum sani arito address akendo kako med address e kaka pod agolo mkan ma
makata miwacho ni omedo wuoyo omedo golo were kaka medo golo siri makata miwacho ni omayo Vin Wood Ugenya dhako ni magi pod nitie mang'eny mikano mago ne an go chon mago no kawachi kako medo wuoyo e kaka medo wuoyo mama nda nyisi no page Vin kata ka namba Vin gochne an anyalo gocho ne Vin ma piny ni kasani mabe kikore dhoge no mae mabe jopiny mawinjo ng'e maber ni Amiso nomayo Vin dhako to dhako mokendo bene fans koro wek riambo ni fans to kokendi no kendo fan mane miele ibed gi simbe ariyo di gocho ne nan fan mano olo buoya no olo buoya nan fan yeah okay biling ne abro ling kata kinyane aling lakini ka winjo address anoka biduoge live ni jo TikTok oketo mondo thuwaga Miso mama no gima ng'eyo makara sani ng'ato nyalo kawo picha ni iketo yanyo godo Sharon maga I can't do those such things ano kanya timo such thing ma pache tin ma wiye duong ma pache ni boy timo ni koda biro comment ni koda na biro ambe address ng'ama no comment ka Mary Linda ni koro kawo picha na mane timo na go interview picha na manan mang'e gimomiya wacho ni watim timno ni to odhi oketo Mary Linda in podikia okada mri manyo mari kate ode taninde kitando mari tanyise no mari makera mulbamna mondo iyo wang kaka last time na met tanyise no mulbamna mondo chiergi ng'ama ielit no sawa anadwa no mul mondo koro chier ng'ama ielit no mondo ng'e gimomiyo ielit kake wacho ni thombusa no emomiyo imkano mulbamna ne litni chwo mana weyo godak ne litnegi kosa sani tiwinjo sama no mari mulo bamna no winjo no siep ando na onge gi boyfriend maneno kendo ma be nigo mari machiegni ni winjo na onge go enda no complain no mari mulo bamna magicha ni timatima intentionally ni ng'e jok medwa wang'o igi amari an kata kamer be ariek ga ang'eyo nang'eyo ni gini tima nyaka wuo mabedo nego be nandiko manyira ang'e ni Amiso tima nyaka wuo ang'e maber ni Collins ok nyal comment obiro link to inbox mabe nosenyisa na most ne ng'ama loye tiane ni mane mbui mago to nyisa pile koro wek bukore ni koro dai ni koro awacho ni omul bamna mondo ne anaga mado comment okabe akongo wuo ka wacho na dhi timo gige na LTN an mang'e gomia dhi LTN na dhi timo gige na sama biro na wacho ni mondo abiyo mari omaka kamera otera e social media ore biyo maka otera e social media jopiny onena karundora kalokora janeko mari bimaka kamera jonena runda janeko kalokora tur maka gi kamera kokidala ne jopiny ore Amiso thuwango ka kamera mare olil post jopiny onena tur mar gario owe takore ni koro kawo kamete dala koro mako keto ng'ato mako ni simu to free to video ni free an kaka wuoni to kako bro nena nyaka Ramogi TV kare jo Ramogi TV go buro daw negi ma ba pare kata next week bro nena Ramogi mana gi wacha chiel ni mana gi wacha chiel insani ira winjo ni en lan puga konyon tiende wacha chiel ni koko birumo na wacho Amiso koro jogo nega ginega piyo kapok wach norumo to kapore gidwa nega to pod okoyie no kwam sama to bok oyie ni mondo bi owuel tiyan mondo weche go rum ni poro dai kare pod obiro dai idhi Ramogi bro an kako mae kamera maduong' ma jopiny awuoto nena Ramogi dong koro mondo koro ginene TV gi nyaka jodala manigi M-Kopa koro nena maber dong koro mae nene simbe samoro jodala no oseng'ad ne gi stima gin M-Kopa chieng' no samoro chieng' stima onge dala gin gi M-Kopa gitue ging'i Ramogi gidhi neno nyarmirwa kawuono adwa ni jopiny nyaka jodalawa kuonde ma stima okare kata ka stima olal to ginena maber ni ane Amiso landa nena tuo asetemo yo mondo kik asuk wiya abed ka galagala mondo Amiso go apich oketi mondo oket ni atur mar gariani to pod ok donji pod otama koro adong' ni akiana wuoth sadi agombo ni mondo giluonga gidhi gigoya to gikaw video
To gi post ni ma ya turcha. Atur Margariano biro kwalo ko kete mondo poste no jakuo. Mondo giwachi. Iketo ng'ato ni atur, to ng'ani ionge evidence ni en atur. Ke atur apa ni en ng'ama jakuo, en ng'a jachode, en ng'ama back yeah, I can't explain. Ni to pod onyiewo ji omiyo pesa moro matin monego bed ni oketnego dhako shopping e ot. Ni dhi comment yanyina Umarino. Dhi comment yanya Sharon. Ok moke denda thunda ok nyalo wuok e mbele na kadok chien e ng'eya. Ni oyanya ni anatur. Kana Nyasaye osechweya dhano, to balam dhano kanyal wuok ni an Sharon tatgeu ka ni anatur. Nyasaye momiyo nochaka Sharon ne omiyo pod an Sharon. Ere amed ni nyara wendo ma ji ong'eyo mana medo lakini nyako ng'ama dhano pok no guo. Onge chieng' ma ng'ato biro yanya ni an guok tawuotho gi chonga. Tawuotho gi tienda. Gilita wuotho e ndara kata ka lak gi chonga ka asirora ka guok luonga ni guok. Lakini ka pod awuotho gi tienda to ng'ano dhano wadwa ok bi kika ni an guok an dhano. Onge chieng' ma biro yie ni Nyasaye ochweya ni an dhano to ng'ato dwa keta ni an diel. Ng'ano pod wabiro dhigo madro ka an guok ten guok ka nochodo an en ochou. Nikech gima kele moket wacho wach mar ochotno wasechodore kode. Gima kele mo wach nyajakuo mano nitie kuma wasekwale kode. Gima kele mo en atur mano nitie ni wan atur wate. Sawa. Hapa na wuoyo seche gi okana kadhi marach. Simba mano kadhi sim. Nyaka sani wadhi maber. Okane ka amba racha ahinya. Madang ng'ato bukore ni koro racha. Koso nikech akia wer. Adhi agol wenda. Kikate gi beats mar ng'ato. Mondo anyise ni gima awacho ne koro awache gi wer mondo ji owinje. Awinjo ni were ma kiwacho to ji winja. Adhi awere. Adhi e studio ande koro adhi agol ne wer nikech kama to ji ok winj no ber. Adhi agol wer ayanya ka ji winj ni ber. Sharon, idwa wacho ni umbe wer ung'eyo uleng'a lenga. Ana awer. Kumina nani? Ano anyalo wer ma jopiny buog nono kendo mara nya hit sana. Kendo na ginya winj. To kumanyisi ni ka wuoyo ba awer jogo winja. Ai winji. Ka kora wuoyo malich kamo jogo ok winja. Ka wer ka kora wacha diere ka kidani mondo giwinji. Tadhi agol ne wer to giwinj wer no. Ka wer ma jopiny nyalo winjo mondo ging'e ni amiso kalona. Tadhi agol ne gi wer. Tagol gi video. Kosa tadhi agol audio tu. Takete YouTube. Kata mar LTN ka. Kosa tadhi akete YouTube ne ko ng'e maber no kalona. Ana kwani next week ko duogo to duogo gi chiege mamle. Watch maler. Week. Chiege mamle. Iwinja? Oduogo gi chiege manya sembo. Mondo approve adier owe ketho nying Sharon. Koro nyalo nyise ni Sharon ne maporo ya simu wewe ukawachi ni. Joma gona simu wewe na simu kawedeki. Sani kidira. Sani giwe gona simu. Sani kumochopeni okamor. Anyalo manyera lakini okamor. Anyalo nyera ni koro nyero wuok di nyero lakini nyero ni ng'ane nyera no ran. To koran. Lakini timbe ng'ato. Ema nyalo nyisi ni ng'ani oran. Ka ng'ama duong' bukore dhi golo wer yanyo go wadgi. To ng'ama yanyo no tiseodo. Seodo boy maber. Tibukore ni go ne wer yanyo. Samo yanya ni to kopar ko ing'eni en onge. En odhi go thum dala. To ani madongo. Dai ne. Amarano hola. Ana miso no hola magi manyatimo ne akia. Amiso no hola wada Sharon. Anyisa mani beda tuwe mane dak. Mane dak. Na mami oni dako advice to pokata odak kiketo gi madaken. I can't voka bi wuok ne dak sani. Ching ma mwana bi dak. Awuok na we kong. Awe chode. Sawa? Iwinja Umari? Ket gik mariche piny ke matimo mpogore gi chode to kane gi kong'o. Chode ti chodo. To chodo ng'ase wacho ni achodo ng'amo choda. Koro chode ro wuwa ni chodo to choni ke chando kane ng'amo ok chodi makata en no chode momiyo no choda. To ka onge wan, ka onge nyako,
ere kaka eno da bede piny eno wuono do bedo without me kata onge dhako ore dak maonge chiegeno kata ino mari miwuoyo no indi bedo kama mawuoge okanyal kinyal bedo imomiyo nonyuoli koro gino nosepuodhi e puodho malo Adam gi ng'awa Adam gi Hawa koso gi ng'a nyaka ne timno gitimo di koro oken ga Adam gi Ruth ana kia kana Adam gi Ruth ana kia Adam gi Hawa nyaka ne gitim tabia mayano omiyo koro Sharon koro iketo ne gigi ambe giwe blema blema Adam gi Hawa nikech an be gigamba yudo wach maler kata en donge Adam gi Hawa doko manya doka bedo Amiso gi Sharon kata pichana doko bedo posted na Amiso gi Sharon wiye bo kuodi koro ka pichane trend gi pichana e bathe ten gi mon nikendo support ni omiyo jogo no like olande pichana gi pichane wiye kuo ten gi mon more ka pichana gi pichane bede bathe nikech pichano kata niking'i ondisore mobedo kode yone mai nyako mamiso wero mano nego bed ni wero kini koro gimiketo go marach ni kwalo chore no ni kira kenya nikech chore to wadhi go kodi draw kwalo ne miketo godo gi pogo tuo be ok rach nikech in gi evidence nya pogo tuo wapogo kodi nikech ilando ni wapogo kodi sami keto pichana gi picha ni tende TikTok ni apogo tuo mano nyiso ni wapogo kodi kusawuo marach anya sani ne mawinji ine mawinji yaw koro wek ng'amore ni koro ankia in kata na wach ni tigolo kia igolo thum ng'ato no problem tu mari makara sani ema wacho no mari digol na wera nyaka national anthem kopone nyalo ko parody mar national anthem cha inya wergo gol kata Mungu ka loka wer kata vatocha loka wergo mondo awinje nga dhi donjo ni go ilko parody gi national anthem wawinje nga mano go mar national anthem mi ba complain ni kitiyo gi beats na jogi wedi digol mar kata dhi kama seka judo kata kori dhi wera koro dhi wer Sharon no maber nyisna jopingi ni Sharon owacho sani ni koro adhi awere sama koro tem ni mondo koro pogi kodo koro himbe tamri ni koro Sharon no kupoga godo koro gigom bonde ya rapiel kanisa Sharon pare ni apiele kanisa sani koro mitem mondo poga kodi ni koro ne kiano mari it says koro Sharon no koro digol ne koro wer be kiti copyright mar ng'ato koro digol ne koro wer kata ni dayo moro ni josema gota ero kendo koka era maber walo san koro koka dwara pokne dwara ni lakini koro dwara osesema gidite koro ero indo koro dwara imusema kodi no koro dwara poka guo ni luoro ni en mana nyuola koso no nyisa ni nyaka okenda koro odwa kenda ni mondo koro adong'ni an sani ok kenda sana mar kend pok oromo arita rus bro timo kata gi Yesu ikoni mambo bado sama koro gidhawo ni kiana ni konyo jomoko be comment ni to ni iyo wang to ini complain gimotimi ini complain shida ma gimine ikonyo ng'ato ma by the way ni konyogi ini konyogi be kara sama ni wuoyo ni konyogi mondo kik dhi nono tumbako girgi odong gira miyo ng'ama hero gino giri miyo ng'ama hero Sharon gino giri miyo wari jogo ekwalo sama giwuoyo gipim gik ma giwacho sani giketo bure group giweyo mari otho Tony kochopo mari biro tho sawa Tony kochopo ng'ane ga wang lakini ando tho michuno kuoma to kabi yie
ni atho. Gima gidwa ni gibuogo ni giwachna ni gidwa nega. Ni mondo adier orum. Adier biro wacho nyaka chieng' atho ginyisa na nyumra e bugo. Klonga mar nyumra e bugo to kotho. To nochunga adier. Luongna jamana e social media te go live tuda kata gi TV moro monyadhi ko luoro LTN. Omari asai tuda gi TV moro koko da biro LTN. Tadhi kanyo tanyis jogo miyamu ma abiro tingo malo kama. Ne? Jamano to ko da biro tingo mari. Abiro tingo bada malo mating muma. Nyasa chiel miromo to zilo. Abiro tingo bada malo. Gi muma note. Okane makelo ni ane marwa kelo ni muma. Kel nating kata sani. Wekelo na ko onge kele. Nisenisha bengi kinyisi bro wat niketo kata yath moro orundo pache. Mi kata maraga, mi kata joge gi moko ka. Luong ne nga, amani nga jatelo mani amil. Obado serikali. Mi kata obado di governor ma Migori manager Migori manahero gacha. Embe nae by the way. Kiwuo marata amanyata ni embe nae koro gilande. Nyakoramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny, obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Tongane Sharon. Ani sirikal masani tiyo makibiro ka imanya ragi nyinga miwenyo korele na tuno kuyoda imanya mano bado. Diri nga mawe gavana markito diwero gavana mag jomoko. Ngira miyo ngamero. Ngira miyo ngamero. An parani an owek luwo na konya gicha de kanyo sinzi. Owek luwo life mara wewe. Dano go thum oyudu tengo opidh monde gi. Full stop. Ola jotumbe mang'eny manigi girlfriends to dhi adhi e show to kosechopo show to go thum to kineno kowuok yawa luchore mana kende makata dhako eri ogone dhako simu kuchocho ni nyako simu ni biwarom kama to dhi ten mare odwa tima ni koro wiye tek ni koro Sharon kowuo e social media ni odwoko rekode marach ochung' ni odhi address Sharon i address ng'ami no ewi address anade koso ni koro kwa law thum ni koro ni wamor don tie jothum mombe waewa to go thum koso ni koro ka Sharon obedo ni koro wuok ni dhi waste time ne ni dhi promote to dhaw gi fans gini by the way kata okanyisi mari nitie wuon ba mogocho no kono no gini wuon ba nyisani ka koro wane mwamiyo jothumbe go show to unu biro monyiew promote wa to wane mwamiyo gi ng'ado gate yani wuon ba no wuona serious moko more wuon ba kata manager mar ba onyisani Sharon ka koro ichakuot mi bigi dhano kata mang'eny tinyiew kong'o nyaka mzinga te kubedo mzingni to madhoro mu promote ba to bano temo biro to ong'ade gate kodonjo ko oyudo pesa samoro ng'ado gate 300 ade wuon bonge gimo yudo wuon ba wan wamiel to madho konge no wa promote ba jamano owalo koda owalo wewe ko adresa no dichopo kuma koro jo Obama wuon be weg beche be koro chope wuoto mane LTN ka ok dhi mabor koso gere ni koro adhi achok jo beche go weg bache koro ochung kodo wuo one ni beche ka nitie gima sekwal badhi adhi kata sana adhi ba mo dhi penjo wuon ba nitie gima sekwalo ka nitie kong'o moro ma miso se biro go thum kama madho moko bare ngo gibil mo kachul to bil kanyo ka promote gima samora ka nyaka pesa mone go bena tiyo godo tamiyo wuon baka makawa keep jamani busy mondo ng'eni ya custom fans mage nyiepo mondo kinyo chako luonge show no kare yugi ma wuoyo godo yugi kare ma onge awuog ng'a onge
An ber kata kiwuoyo kuma to karantie. Awinjo kaka enda wacho ni kineno kokuko mito mani yonge isedhi. Ikone kara Pod antie pokadi. Ha? Ikone kara yugi. Yugi dong ngene gimoro ma yamo tero cha. Ting'eni ng'ami wuoyo kuome, mano ng'ama nitie. To kineno kokuo kuome, in ionge isedhi, ma ng'ama osetho miluongo ni adundo mina yatani. En ok onego bed ni wuoyo kuome, onego bed ni wuoyo kuome kata kapok oike. Ber iwacho ni en tiyo chondeko. To ng'ama oseiki, ida manya kosa. Yawa. Be adier manono. Be kata jodala gi onego dhier no ka winjo gik ma miso wacho. Ng'ani sedhi maber mitimo nende. Dak iwiko ng'ani kike maber nyako moro dak kode. Mondo tim nende. Ang'o mikawo mondo ni matimo nende ng'ani, to nyako mingeni noweko ng'ani tiwe Nairobi. Mondo dhi wach life kaka ng'ano ne en. An onge chieng' mana seweke e German. An jok maseweka wacha. Wani wacha chule si an onge siri. An asema ukweli. Yaw mari mata in disesera ni senindo koda da se wacho. Nyasa chenda wache jano kaluor. Do nyaba ga chenda kana yiso English nyan miriambo kaden. Kata bed mana ni eti yango disubedo piny. Ano donge sa yiso ne kibido gi miriambo. Abro lawi wana. Abro lawi kata social media. Kata el tien no tela. Kuma bila wini adhi luoro kata example kasimi Kenya ni adwa wacho ni Omari utimengo. Kari kanye makwedi ni Omari ni sesera. Ni setimo na. Pare. Ikone Ana kieka kwa Miriam. Ikone Miriam ematama gapando. Diseme ati wacha. Tukura panda nango to nisemiya. Kasani poki miya. Temi uoe. Sani anyisi no ma the goal na we. Mondo koro jogo ng'e maber ni very good. Mondo landi. Jopinyo ng'e no mari wero Sharon. Ok gibits mar jogo mangi dhi report e YouTube ni mano wer mong'adi. Gola bits ni werago. Awinji Sharon. Koro, ano kanyal riambo ni nying ng'ato. Ni kiro ng'ato wacho ni mago miriambo. Jok ma miriambo go oyuda kanyo. Ane mang'eyo jamano. Yene mong'eyo. Kariambo. Miauru mu mating. Akuong'ra nyim Nyasaye ni ndalo ariyo kopo ni jama ino kanindo go tatho. To ken nauru godo mabed ji ariyo kwa bigore nikech ang'e maber yanda kadhaw gi dichuo. To dichuo bago mofuwo. Mofuwo mapache tin taro dharo. Kang'ina e nitagoyi. Kang'ina e abro dhadha kodi. Koro onge tiende achaye obede kinda gi Amiso nikech idhire kasto manyo jok maseweyo. Nyaka jok masedwaro to dagi miyo pesi be koro donje. Okay. Ni koro gidonje, ni koro gisupport. Kar miyo gidonje ni giracho Omari. Omari ng'eni jomarachi mano jok manobose tema. But anto jogo peke gima onge. Anta chiwo platform. But okabiol. An kata sani pura chiwo platform. Koro, jok ma ineno kaka wuoyogo, idwa ni kaka Merelinda ng'eni, idwa ni mondo Omari owere gi Sharon oling. Iweri koda kwani asechuonyi. Sharon wuo ma platform. Nitie kuma sechuonyi Omari, maeri wacho maber. Nokuongo nyisi ni eti we Sharon, magi kuma nasesomo te. Ni kumidonje no dhi kethore. Ni koro mondo Sharon ni kowe Omari ni LTN opodhi. Ane ma podho LTN, kwani ane mane LTN kenda. Ni nene miriambo. Adieri buro chung. Ni koro ni koka wuoyo ni aling ni kika wuoyo LTN kika dogi. Mondo neni macha ne miriambo. Aburo duogo wuoyo LTN kata nyaka kaka sadhi nyaka giwe nega. Makata katho. LTN ni mondo mak nyaka picha naka kinegi ika eka wayo. Ni skate mar Sharon ni en kobedo. Jopiny moko ok ne gi comment tuli etikia LTN riambo. LTN koro rande dong LTN landa nyaka Miriam landa dieti ng'iyo gini ni gini obed diere Miriam. Ne giwacho ni Miriam en mano gosim ko wacho kolando kaka pesa neno lale ot. Machano LTN. To dong mayudo ka gino osebiro ka. Ne wacho ni otim address ni no wacho ni eti en no nyisi ni go kode mbak tum nikech ni mago Miriam. Kore kanyo dong bang' wacho ni go kode mbak tum dong oro ni recording kaka pesa no lale ot. Dong bangen wacha go sim kanyo ko wacho ni kaka ni kia gocho ni police kia odwa ng'eyo ni kia en figure kia en ang'o figure public figure ocho pena de makoro public figure ilande LTN to LTN ne riambo
Teni sama no biro lando LTN no. Wandong nwange niya otero gima miriambo to nwalenga lenga no kwachi ni LTN riambo. Nikech notero ni pesa no kwale ot. Ma pesa mano lale ot yo gara ot no ngaro donje ne onge. To dong ni lando ni pesa no lale ot. No wach ni pesa lale ot. Dong ni keto kaka no wacho. Anto na keto kaka. Koso ni keto. To wan nunga mano donje ode mo kwalo pesa ne nga. Kok chige mano dore mo biro mo kelo nwa story about chuor en. Ka chiege mano ringo kokelo nwa recording, kokelo nwa record. Gik ma chiege ne wacho kuomi. Gima miyo koro ama kone jamano recording mane chiege gi wach mane chiege okelo na. Tiwondo ngato gi kone tisemo ne dichwo gi kocha. Eno jase munguto ute ji to semo chuoji mondji. Kane keso make koda ni eti naluonge oda ni mondo abi ated ne gwene oda. Ni amiye nyako more oda. En magoda kno lande. Dong wayalo wach ni morumo. Nalo na ber. Gweno na tedo mok miriambo. Kes no make no koso no koma. Na tedo gweno full. Mok miriambo. Na tedo. Obiro mo chamo gweno. Kokele no epo kane keso sebedo. Amiso wala kod Sharon. Amiso biro mi awach ne nyaka te. Biro mi awach ne te. An ma wi obilo kema. Ine wifi to ambende aneno ka space nitie. Aneno ka wifi note. Omari Nash, joma chai, we ochai. Joma yedi kodi, we odi kodi, but in gima duong. In ket gima landi nikech kata in sama we no kinyal nge gik ma wacho go ne adier. Ta ana chunga diecha, dhano ngere kien. In radio. Ichalo recorder, makose record gima ngacho wacho, ka nidhi donje recorder. Nyo record. Ngamo wacho ne mi dhi donjo ne. Koro an koneno ni awacho ne miriambo. Onya take advantage, kata onya disadvantage. Moyiero. Oka odhi omaka ka police nya dhi alando. Ni eti tande ne onge oda. To police omaka. Ang'o momiyo ne dhi lando Amiso, LTN. Ni sande ne onge odi. Ang'o ni sande ne nie odi. Sande ni nie odi. Ang'o momiyo ne dhi lando kama. Tabro duoko police. Nia, no wacho ni an gi piera nono. Taduke piera nono, ta onge go nikech kata sande na nie ode. Konyiso na dhi age, to chiege miya sande koneno, ta wuok go. Mago evidence. Ka onge chiege duoka ni notore. Dong mano wach mawinjore. Kata no use, kata no witi. Awacho. Nia, Amiso, na nindo god. Ang'o midhi wache social media. Nikech nodhi owero. Ni ati atua pogo tuo. Noluongo nyaka nyinga. Ni in gi evidence. Manager mare no nyisa ka pod giwer dala. To bang'e ogolo to bang'e akwere to golo thum. Tapenjo producer to yie na to yira no nyisa ni kigol thum. Omiyo na dhi anyise no wera ni an go Kimi. To Kimi to kare kata en go nikech nasa nindo kode. No, no riwo. Owe kluore kodi. Iye giwacho ni nindo kode ochalo gima no share tu pien. Nina share gi kid ok chalo ya Omari. An Sharon nyar meruka nyara wedo makata nyoro na nyiso kido na gone simu kido simu. Simu kido wawuoyo go mabedo kido. Ok nyoro nyocha kido nyisa ni dwani wabed piny wawuo. Sawa. Tanyiso kido ni kido an antie makara sane midwara tabiro nikech luor mamiyo kido gi luor momiya nitie kanyo. To kopo kuma koro ni kalruok nitie to wakalore akala nikech ok ni mapidho ng'ate piny ni. Pok wakalore gi kido nikech kido pok ochwanye. Sawa. To kopo ni kido onyisa ni Sharon bed mos kikido ge social media. Rita miso ya dala nwasewuo kode ni mondo bi mondo wawuo. Na respond no kaduogo. Kanya neno ka miso address ako Simba Omari. Makata ingi konyo kanyisi. Tagocho ne kido. Kanyiso kido. Ni hawa. Amiso chako doko address. Alingan. Kido mi authority ni dhi wuo. Makide mono yene ni kamiso wuoyo to koro tial wach dong. Kore madanyise ni ya kata sani jok mamiya fitina go koro gino mari. Ng'amo nyisa ni monda wuo nikech joskwara na ling ne en kido. To ka penjo kido Simbe ni ya ana miso address moluongo nyinga. To kane na ling. To kido nyicha joskwara na ling mana sewacho gido no kadoge LTN waling alinga. Eka chieng gituga. To kuna jako support ni Sharon koro dhi adhi wuo. Kari wuo. Podi in gi 2 hours. An gi
ma wona ko to mari an gi evidence te an total evidence chakre dwe mar 4 nyaka sani wan dwe mar 8 an go simba kama kata ka gigo gikwalo simba moko na sipo ne OCS moko ni ka ya kure moko ni dalawa moko kiana da oro ne amiso en mano bloka da oro ne moko bedo go koro seche ng'ato wuoyo nego pim gima wacho kopo ni fans ne dwa nega nikech awacho na kuma nyalo tera onge tadier ginega kuma miso nyalo tera onge nikech kata ndalo mane wan kore nwaninde ode ji ariyo kode molor dhot nokonega san be nokanege dena nege chieng' mana de ode no manege motho chieng' unu nendo ji ariyo kata ka ne gidanyalo nege chieng' no de giro nege kate kore kanyo madotho to pod ongima nyiso ni pok aneko sawa koro fans magamisa kwau uwero nunyalo nega useya grupu pango nega biuru nega orumu yue samunega amiso ero konega winyo ka moro wacho kanyo neti ukethone mana miso moro bodwoko na miso kukethne wanege nega to walal to kunega nega wato lalwa samudu wanega ulal no koro utu paro ni koro pacha tina da biro nunega mondo lal ando koro nge paro madhi biro nugoro ni wabiro mondo nega ya bebi abet ni koro adhi omari ni koro wuok adhi idhi nega ni koro mondo lal mondo lal kata adhi ni koro gona simu ni dhi nega moro be wacho ni wakiye beche moko kanyo wadhi miel sama ng'ato wacho kendo recording ni tina setero adatero ne manager ma game change neti gibiro kia game changer ginega iparo ni wuon ba ma game changer to nigi paro manega miso samo dwa biro nego customer e bane iwinja sama fans magamiso ya WhatsApp group ni dwa nego Sharon Nyarawendo. Sharon en customer mar game changer. Makata sana miso koto mtadi budho game changer. Samoro luonga be mchanger ni hotel. Anyalo adhi anyiewe rech. Samoro adhi game changer beda madho mana sota. Koso won ba ma game changer giwinyo no kiaye. Kata manager no giwinyo no kiaye. Adhi mabed piny. Tanyiso ni manager koro winjo gik mar recording ka. Amiso gi team ne pango mondo tomorrow bede kata mondo jokugo bio nega ka. Uparo kode nado. Dong mano shone mose lus makanyo. Nikech ko miye to dhi neko. Kosiri to mondo nega game changer eka wuo. Bwana samaro ng'ato nigi education moro ewiye lakini education no tere kumoro mok ber. Som ng'ato onego bedi konyo ng'ato. To gima duka fanya ni kare somo bok konyo ng'ato. Akili e dhano. Inyalo bedo ni somo to kala akili yongego. Kare ni somo gango an kata tamani jama ni somo gango asto embe odogo honot voice ne kanyo ko wacho no mari pacha ti no mari Kenya tima no go tuno to kendo fans gi go ma cha corona koro kata ka uoyo gimak ne otumbles gimora mora mabiro magiwacho chopo na jok mamiso wacho wer ka tieko ni eti nakudo wigi go jogo pod wuoyo koda ok akudo wigi pod gilima nyaka kendo gimiya ma advice awa miso jok mibero nakudo wigi go an ok akudo wigi ire mi kudo wigi nikech gin pod wacho ni kudo wigi wer miwero ina gore ni kudo wi Sharon an ok ikudo wiya andi kudo wiya an wiya kut kanyo yango nitie kuma winyo no kut di kudo wiya de kata boyfriends go kuo koda di kudo wiya omari mi kika wuogo mitemo kudo go wiya no bedok mak simba nikech mano tre first ini wuon ini ma ikuongi sema kodi ino mari ina chiel mondo kiki wuogi Sharon mano to ge paro marach anto achako ani timo nango ine miseni mokwongo nikiwuo koda nikech nini mokwongo wer mikwongo golo na manigolo kane mane act kodi mar nani paro di mar siji falo fupa siji ngawa negi wuoye magi discuss ma fan ino emukelo na wach nya winjo ni sani amari chodi gigo discuss kangeso ba ama omari ni segolo videos gi monadi gi nyiri adi to pare monadi mi mulo tadi masekisa
piera ni kata ka porine piera ko nigi tuoche piera mise kisa piera ng'ato mano seromo gisi ni mani seyudo tuo ni an ka wuyo go mina yata ni koro kia ka podo dak Obama mano koro asemiyo mina yata tuo omina yata koro duogo tho mana dala kucho mano senege ok chieng' mano yudo ka wuogo mina yata no mano kawe tho no geng ki tho no donj kuom mina yata en orito mina yata tho nang'e kobuko otim go neno moko manono Oteko manade notimo go neno to dongo timo go neno sani eko kare ilo kiwinj go timo neno sani ya gik mowacho kama cha dressing koso nene motimo kiwuoyo ng'ama tho mano gitimo neno era ki address ng'ato gi ng'ama osetho ok ni address gi ng'ama ngima ang'amo ne address direct point to Kolo to wach ni an Kolo no go Sharon to Kolo no pondo gi gige Sharon koro Sharon orido ne Kolo dwa mako emomiyo koro amba donje kes ni ogolo wed mondo koro ruch ni Kolo innocent mar chieth to lal polise manyi Sharon gik mowacho go berne be nitie Samuel to eri ahera onyalo tugo kodi onyalo miyi pesa kaka owacho no ndio kadagi ambe no hera no miyaga pesa okarache ahinya ndalo mano hera to no miya pesa koro an ni ging'amo bagni 30,000 ne giwarago an Miriambo miso be poka winjo ko wacho gi dhoge makato mana jo parodi wadgi jok mang'e loso go parodi gi thumgi no manyo giloso go parodi umo joro ke parodi mago jo mane giloso go mowacho inde mowacho ni miso no wara gi 30 an no maka motera e sel ne akwalo simu an Sharon ni mo wara gi 30,000 simu akwalo bwana ukia jo makwalo simbe udwa mako jo kuoge to bia nyiso jo kuoge makwalo nyaka ge bonde mo mi umaki kata gi bia siem ne gi moko ni mutamo ji mako ni area ma kama wadaken gi maki to ne gi maki gombo lando amiso ni onyono lainda nade mbona di adressa to se kwera gi producer nena iti mundo biwa huo maling na arite ko hero biko hero we ko kasae bo kabisa be kiko bibe oko pidha ano pile kwera kanyo kata kabiro life kanyo awacho ga ni agi wacho ga misonge koso kawati ni wacho aiwa ni giduoka chien ka gi to giduoka na Kolo amiso ne tim fuka Kolo kata piny to waloso weche gidoko tame kame kiwu gelo mara ka Kolo pando mara no tame loso so paro ni chulo na od chakura gagi ni beda kaka winjo no timo no address nyisa ni beda abeda da chamo mama abe chamo mama gi koso mama wa ni beda bro chulo ibro chulo hao ichulo hao kadunde mana goto mtoto ke chon moto kidongi gope nikaso de munye pesa koseto kingeni ng'ato tuo ang'o ne ka ng'ani titero hospital olari go daktari to ka gimi nyati mogo neno titim go to konye kana neno ni ani manege no ka tero hospital maka polisi maka ni Sharon onega dundo tipi meti yudo ko ngima kechambe okane shwa bet ni adundo to gi tuo mowacho no ng'ato nyalo tuo to gi tuo mar pressure kata kech kata gi stress otiyo tok chule Nairobi be piny tek owinjo jamgo kimi to gatinde ni odhi onjao jo kimi te ni jo service te ong'eyo en dakteche ma jo service go osegochone en gi evidence moro makata kopenje ni jo service go koro gem gi ane dakteche nitie ga mag jo service gi mag jo pneumonia gi jok mag daktari en daktari to en ong'eyo nade jo dakteche go in ing'eyo dakteche go amiso ting'e gi nang'o gi kanyo wuod ka ngesa dhi apenjo gie to ka ning'egi dak ni dhi wuoyo kodgi konyo jamani no an pod awuoyo wach pod mara an ok aol an bok dhira data na ema korumo ka simbo ng'ade gi ka LTN osimo wang' swere awinjo ka Merela wacho ni olemo ne screen mar LTN mondo wang' ok kawuono screen ok nyal wang' kawuono
Ok biwang kawuono nying Yesu. Manja Nazareth. Abro chiko gi kata nying Yesu gionge koda teko bro logi chuth. Bro yangi nyaka lemo. Kapok agoro na nyiso wer. Ocha nyari to rundo. Kaka rundo. Bebra ya nyiew mar duka. Bebra ichati rundi pimo kasuku. Omai kada sani ema miso duogi keti piny. Isa miso gima ni LTN. Be kwanza be kuyo gi dhogi. Golne gik mase wacho. Luonga keta piny. Kete. Golne gik mase wacho from episode 1. Openja kad Miriam tabiro duoke. Ka riambo ne tabiro kwae msama kanyo. Be ka jopiny winjo. Kabi kwae kando. Ano kadwa dhi wuoyo tok tek ne ya WhatsApp group ada kuodha miso. Aonge kuma dhi kuodha miso. Be onge gi sim madhi gocho ni go amari ni koro wakuodha miso. Amisa kuodho ni kwani ka kuodhe to dhi ken na mesa chieme mes. Kata kuodha miso dhi nyiew na sande. Yawa. Kuodha miso dhi nyiew na sande madhi tingo ka dhi chiemo godo kata ke od ng'awo. Ano kabi gocho ni awinjo wach moro kuma miso ka miso dwa nyiew na jomoko. Miso ni abiro koli direct. Kanyisi ba ketne jopiny kaka sani e agocho nini. Amiso walurre go. Owe kwacho ni onge koda ge wach. To nyinga ose trend gi picha nae bathe. Kaso gima mit ni eno koda gini mit ni picha na gi picha ne. En bono ka gini picha na gi picha ne. To picha ni be yok kata wenge gene eti wa ni matu. Awinjo ni kata ngani dukcha ko makenda reputo tika usuku ni iboyego. Mage minya lunga tur. Tan picha nanko kuketo maber ko kasienda na utonyore bute kanyo. Berne abera. Oko gombi umino kusiko ni atur. Picha no berne seriously. Berni mi paro mandalo mani wan kodi. To extra kadogne. Okawuoni ko ada dokni. An extra kadogne. Ke wuogi ex. Luor ber. Mari ng'injo gimoro ni luor ber. Yeah. Kiki nindi, kika wuota inindo, nena. Nikech sani podo kabi, nindi chieng' makora bro wuoye. Chieng' na kene ibiro bedo mara chakre okinyi nyaka otieno. Anan ka awe. Chieng' makoro chopo. Awe studio. Ha? Awe studio kata gik mana time. Chieng' makoro chopo. Chieng' makoka winjo ni Amiso kako to watember no segocho ne beti nyarawasi koro lando ne juni cha Amiso biro ogone simu ni owere koda kik ginega mondi. Beti owacho kamano. Ni eti Amiso gone simu ni kik nega mondi owe kungo duogi. We Amiso duogo bi Nairobi. Beti oktemwe mondi kik ginega mondi kaka jatende wacho no. Lakini an nagombo ni mondo nega kapok jatende obiro. Chieng' mobiro no, first thing Mamiso gombo ng'eyo ni sande ne ni e oda. Koka nega. Amiso bi Nairobi. Kisebiro Nairobi. My security ni moro. Ama began kiki my security moro. Bia kendi. Gimanya timi to onge ananyap. Doga to riek kaki wacho no nikech doctor kibiloya go. Doga riek kawacho ni true. Nama doga riek en ng'ama wacho gadiera. Mado kire ken jambre macho gima kama to lalgo ni obiro owuok e kia cyber saa 4 to dugo chopo oda saa 2. So yo konyi. Bi Nairobi, kisebiro Nairobi timanya. Kinyalo manya timanya. Ko kinyal manya be we. Manya ok di konyi bok di kelo ni moge chiere sandi sende na main gogo. Manchiegi no. Nyise ni sande na to duokna. To kiduoko nagi Titemi duoko na ge kamera. Mondo approve arong ni gina dir koso miriamba. Ki duoko na lewni. Duoko na ge kamera. Mondo approve long. Ni tiena dir kata miriamba. Ki joma dwa na duok gina indoga miso. Manya miso. Nikech gino kini mako kamera. Bi. Ayie ting'o muma. Buti kanyo. Mondo jopinyo ne. Ibi ting'o muma kapok inindo koda. Mondo approve gi. Gik mawacho gi gina dir monge miriamba. Gimanya wacho mang'eny sani omari. Madi tiko ne mucha kata gorari Amiso. Amiso emo address emo aduogo. Doko address adoka aduogo. Sawa. Awinji. Koro ne fans mag Amiso.
waluore uru ano kachwanyu kaka ineno jotije Amiso miya luor no e kaka umbe ami uluor mutingo ngane Mike margi Queen wamed luoro record kan waluorre chon to kochopo kuma ko luoro ok bibedo koro abro nyanyo gi anyanya lera unu bro winjo gi mail tien kecha onge kodi gi wach kopo ni nyinga ma nya bedo discussion ni koro imbi di Mike imbi di wacho ni ti ai mana tingo bada ka wacho kenda ni ane atur reason momiyo na wacho atur na pimo ni kata ka wan kodi otenda Mike koro wek discuss indo bia out do ka jopinyu winji sawa Mike ki wacho maber ni mbekni ma jogo go group wanyo ok ber bet ok giber adier to ko wach mar ni Tisharone mano tingo bade odhi wacho ni ene atur reason momiyo na wacho ni ene atur ni ne wan kodi ne pimoni sawa tasa explain e kanyo momiyo wacho ni ene atur to ko pod nying mar atur mitni ugo ko mbaka ni ete atur bernu continue uru kae makelo nu mogo Nyasaye ne miya gweth moro mpogore gi makuru da miyano chieng' mona bed dhano kaka umonde Amiso be dhano sawa Amiso achal mana gi monde ni gima remo ok dane gima remo ma chiegi onge godo gima an go chiegi nigo monde nigo nyuol kaka nyuol kiki par ni janyuol dako monyuol opogore gi dako monyuola ich manoting'o monde ni ich moting'a to ich moting'e ne chalre gi meka sawa dar komo nyuoli kata kaponi no nyuoli gatera no ne chalo kata gi baba wanende chuo kaka baba wanende chuo koro miyo waluorre kodi ok inyal bukori ni iyanyo life mar ng'ato ka gima ino kinyuol ok inyal dhi in deep ni kori dwa kao life mar ng'ato kaka nodak gi nyawari kiti nyiewo bajano inyiewo nyaenda mondo odhi owuok kuom ng'ato ng'ama nawera go 2016 igni moko sijui 2016 sijui 2017 I don't know be wiano siwilego kokidhi nyise mondo dhi otim interview ka Jack Kadere gik moko ma miriambo Amiso to japo maduong' ni duokori gi fan achiel kitieje ni anto tiluori koda nade nyaka sengri ni sani okuru nyaka sangi ni monego bed ni dhago momi igolo ne thum mar okamor gi sangina tiling okiduokrigo nyaka sangi ni mani ma nyaka dhako okiduokrigo oweni kor ana ng'amo ni wena kora kaka weni to kopono kinya wena kora ang'amo ni bitu matiekre to weche gi oru nikech an kuonde mudo na tiekra go to kabibire okabiye bire ana ni watiekre nikech sama nachako wach ni social media ni respond mi dhi social media no kitamori kaka wiji wacho ni itamori ni Omari nigi puonj mano miriambo ni respond mi dhi social media mi penjo Omari ni en police ndio Omari nodagi bang'e ni kao voice kaka ni wuoyo gi adundo police mane omaki ni orel tien manyiso ni respond LTN bia watikre LTN to wach nyurum samine ni wuok kidhi ka Jack Kadere pod ok obirumo nikech idhi ka Jack Kadere analing pod ikele LTN tabiro comment an ok abi comment ka Jack Kadere ke Jack Kadere kachaka penjo kata sani from kaka wach no nochakore Jack Kadere kan gadiri nyaduoka oko biduoko bari nyaduoka oko nyaduoko Omari kachako penjo wach ni kaka nochakore nyalo duoka nikech en gi evidence go simbe tarik mane gigo chakore bari nego te onyalo duoka to koduoka gi dhoge nikech moko konyal ng'ete to nyalo ketonwa video no nyalo tugo koro ngete ni kichako ng'wech kumoro tidhi luso ni ng'ano koro ok dwari ano kata Omari ok dwara sani otamore ok dwara pod aduga ire ni gimoro chwanya kode ni kora winjo ni odok ne Amiso kaka ero iwacho no odok nano ni wawe odogna kata ng'e maber ni ok odokna en ng'ama nigi tije ng'ata kata tungo sero no yanye social media kumari tungeso chako duogo mano kumari kumano yenye mane rach mano wanyo ni ketho nyingi yemo chako duogo kendo address Amiso last time no duo address Omari kendo ne warach wan Gustin okomono tu otungles kendo dok Omari kendo chako yanyo racho Amiso mano ore no dhi oracho Ostin gi Sharon dongo tungles oduo kendo racho Amiso kendo gi Betty mano nendo godo no iwinjo kumo tungles oracho Sharon nyara wendo kanya Amiso Omari onge nikech sani en gi Sharon ne omiyo konya racha de en ga Amiso do racha
Ema mi acho ni kata kiny na kose ne Omari biro racha. Yot mondo mi racha ka koso ni. Okocho ni kamiracha no, tawuok kadhi kende TV moro, ni kora dhi racho Omari. TV ne abro duoge. Duoga rachi ara kali kanyo. Samano biro rachi, ir nubero konyo dhier ir nyak wuoyi miluongo Salenya. Do ibedo piny to rachi. Koso ni ringo, do ibedo to rachi. Ang'o mondo mone duogo kendo, oituone ane kamera mondo kiko racha, mondo racha nena, itami ane racha. Nikech ok apar ni nitie benefit ma kata na benefit karachora ni kata karacho ng'ato wala mayude onge. But na chunga dier ma Nyasaye ng'eyo ni amiso gima nitie kinda kode nyaka tieng' moro fweny. Kada ni adier no owuok e LTN kata no dhi owuok kuma chielo ni owuok e Facebook kuma ne gino kochakore ni koro Sharon wedi e LTN ni koro adak Facebook live ni koro awuoyo address amiso. Wapi? Nyaka sadi amesikia wapi? Okabi wuok ni adhi winjo amis, ni adhi address amiso e show moro kata e TV moro kata TV e screen mar simbane. Kama go simu en mana kama na chako godo no. Jakinda ema keyo nyaka chieng' moro ke. Owe wacho nani address anonge koda gi wach. Sar chakruok ne nitie wach. Karo chakruok wach ne nitie. Wach no watieke tika kuma no chakore no. En kode gi wach. Owe kwer no onge koda gi wach. Wach nitie. To wach mantie na ting'o matere social media. Sama na kuongo tero wach. Wi wach no ndek nang'o. Sama na kelo wach e TV, wi wach no ndek nang'o, momiyo koro gigi pod dhi mbele. Wach ni, sama na tere, wi wach no wacho nang'o, wach ne nitie ka. To wach ni, kaka in e ng'ama nokel ne wach wuon TV, ne ndiko ni wach ni ne en wach mane? Sharon Nyarawendo cha title cha nen wach gi Collins, Sharon Nyarawendo weta ipia ne kabe computer ng'eyi sani to computer ng'eyo man Sani computer ng'eya full. Sani ka it malich kama computer dang tamre kia nade anera. Chieng' ma computer golo era mi ndiko nyinga to kuoge computer nyiso ni wach oseloera. Manya. Onge gima ng'ato biro mayom ni ng'ato dwa flip to sama ni chako gini wach ne nitie. Ni koro ni odhi e Facebook, to odhi o record ginene, to wacho ni ogo live to wacho ni ti aonge gi Sharon gi wach. Ni miela ndi. Ok rum kamano, ng'iya kama ne wacho chakore go no. Ng'iya ne gima ondik kanyo ni Amiso Thwango and his manager. Ne Amiso Thwango and his manager dong. Ne Amiso Thwango and his manager. Why Amiso Thwango was arrested, he explained, okay, ayudo kumakoro asechopo gi the cause of our fight.
Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. What a miso hides from us. Mano dweche abich mokalo. Mama no boken. Mano bok chakruok ne. Ochakore kuma Amiso Thuango and his manager, don't you? Yeah, manego. Koro ka Amiso Thuango and his manager. To gino to wacho en Amiso Thuango and his manager. To dwa bokore la tieke Facebook live. Ni tien Sharon onge go gi wach. To kae tiwinjo na Amiso Thuango and his manager. Dwe mar ang'wen nyaka kawuono dwe mar aboro. To ng'ani kao simple word ni koro an mucho dhi adhiya LTN ana wuoya ana go agamba kama miriambo. Ana wuoya yani Sharon ana wuoya TV. Koro go agamba ka. Achalo ng'ama go parody. Nitie parody to nitie LTN Luo Trending Nation. LTN opogore gi parody. It is true. Sariambo. No, very true. LTN en kuma mapande nyelera to yot mondo mi sama nyelera ilose. Sama ng'ato koro sechako ni mondo lose ma nyingi osedhe ni eti Amiso Thuango and his manager. Ndalo dong ne wan kode kanyo kende me no wuoyo. Ang'o mi osani koko ringo kendo ni live odhi kende TV live gine simbe live ni koro ni aonge gi Sharon gi wach. To gindo sama no chakore ne wach ni nitie to wach ni no make to mako maneche. Ang'ama mone biro wato ditetea to mare no to room to ket kacha ni kare Amiso Thuango and his manager. Amiso Thuango cleared mare gi Sharon orumo dong mana Sharon gi manager. I don't feel niko de koche to kuro tieko. Ano kayot ga nitie dhano mayot ga ano kayot kaka ng'ato paro no. Kendo ane matija tek ga molo kata sirikand aminda. Dhano mara tek ga marach. Mara tek ga moko bi amini kaka no paro no. Ni odhi okaka simbe to ket data to menyi dalane. Ni to wacho ni eti. An onge gi Sharon gi wach. Semi elandi. Kiang'o gini magone chon. Piny sani olony. Wachako tugo gi wiji ni kor wawuoyo wacho shida mochako waga Miso dwe mar ang'wen ni kachopo dwe mar aboro pok olos wach ni pok orumo odo tamore mogol wer moyeny kaso bang' wer rit koseyeny to bokoro kawo kamera gi simbe ni ogo live aonge gi Sharon gi wach jama in koda gi wach to kionge koda gi wach ata an kodi gi wach iteme duoka to mane LTN ka poda wacho ni mane LTN ka to kapo ni ok en LTN ka LTN madwa ni mondo andova kopo ni kes ni oewe to biro chopo kuma koro LTN andova kes ni kuma ene modwaro kidwaro ni tero wasimi Kenya kuma dwaro no takwamo ni LTN otera kuma ine mang ni andova kes ni titera gi documents man go mameka keni biwinja Nyaka sani ine mawinji. Itera gi documents ma in go nikech kes ni nochakore LTN. Gigi te nochakore LTN. Okanya please ni koro gige na dong LTN ma keso korumo ni ng'ato wacho ni owe ni kore kanogi to in be gigo pongo ni stock seche ma koro kes dhi bedo cleared yot mondo mi utieke mo assign mo anyisi ni omari watiku kes ni kama wakwamo ndi ruch wa gige social media dong yot mondo mi ruchi
sani ere kaka dang ng'ato bukre nang ka ng'amo dhoge ni ti onge koda gi wach to gige to pod watch LTN pod dhi mbele kaka gidhero dhine kaka pod adwa ni mondo gimed dhi gibed kata 70 gipong kata TV manyiew TV moro ka ginya pongo to yawa to see the wifi room ne oh there is no electricity bwana dala ka jichandore yawa dala ka aduogo Nairobi dala ka sitimolal Sharon sitimolal mayo karistimola akwara mogi winjo ka stimolal kanyo no endo LTN Luo Trending Nation Mopandi Inyenyo Elela